Anza kuimba tayari. Wapi makofi mazuri tena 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 ya Raila Odinga Homa Bay. Raila Odinga Homa Bay. Raila Odinga Homa Bay. Haya, warwako Onyi Papa J. Onyi Papa J. Engineer. Haya, twende kazi. Yeah. Yeah. Sina ma chuny piny ma chuny luo tempo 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 miano nyango huojo suma nyakurole ina jang na thoma jawa waya werna molo tinga poko nanwa wabinduru wawach. Wadwa ni joma ochung' ka oyaw gi oko. Joma ni ka gi te oyaw kanyo we kanyo thuolo. Wan gi tuke mwadwa timo ka sani magwa mag luo. Luo gi tiende, diedo pi, nyamo niang'. Wan gi tuke mopogore opogore mwadwa timo ka please. Joma ochung' ka te oae ka. Joma ni ka security wakwau. Ji oae kanyo te mondo owe nafas. Na sasa niombe sote tusimame, tumkaribishe kinara wetu mpendwa, Injinia Daktari Raila Amolo Odinga. Ili tuanze rasmi. Jotugo joma diedo pi bende oikre, jodied pi. Ka ing'e ni kopo ni diedo pi maber, ma pi wuok opukore to jomoko pigi opukore. Joma pigi ok opukore mobedo mogik, mage number 1, ibiro nwang'o mich machalo lo. Wan ka gi jotendwa madongo dongo, kawuono lich maratari, luo gi tiende. Otherwise, wagombo ni ji duto manika, ng'ato ang'ato yawo mondo pap odong' nono jotugo wadwaro kanyo. Na sasa nitaomba kwa heshima gavana wa gatuzi la Migori Mheshimiwa Ochilo Mbogowa Yako, gavana wa gatuzi la Siaya Mheshimiwa Senior Counsel James Aggrey Orengo, na anayemwakilisha gavana wa Kisumu Dr. Matthews Owili, mujongee uwanjani mupate kuwasalimia wachezaji, kuwapa mawaidha, kisha kambumbu ianze. Tafadhali magavana hao. Biura biagi ka mondo ulor piny. Nyawang'aya telne wendigi mondo udhu mos jompira. Yauru ka mondo gikal mos. Aneno ka governors mawa gi joma tekre gi ng'eny. Kal lu kacha e lugi ka. Nyawang'aya kal gi ka, kal gi kanyo. Aya mondo mos jotugo mondo mipira wamoki. Governor Dr. Ochilo Wuod Ayako Mbogo, ing'e ni jowa ma jo Migori laro number 3. Jowa jo Migori laro number 3. Koro tem jiwonagi mondo gigo number 3 no gin ma gibed, kik gibed number 4, please. To en gima lit ni wan gi captain. Charles Odhiambo ywak kabisa ni joge ne laro number 4. Ajowadwa. Oywak kabisa. Oywak ni jo Homa Bay kinde ma koro weg dala to ema laro number 3 gi jo Migori. Jo Siaya un ema ularo number 1 gi jo Kisumu. Koro kanyo to kanya donje ahinya nikech jogi biro neno nadok konchiel. Pod awuoye nikech akono jo Migori wagin abiro miyogi mich moro kaluwore gi pesa manie account mara. To ok abi lando ne ng'ato. An gik milando tama. Aya to weni iyo podium, goluru podium no kanyo ng'ane. Ero golu podium no kanyo. Be giwinjo adier. Goleuru kanyo. Aya wadwa ni truck no clear kanyo ero. Pi ni mondo yaw gari no mondo jodier pi tafadhali. Joma ni ka gi te, joma ni ka gi te songuru ka mondo riedi. Ae u kanyo te joma ni kanyo. Wach achiel ni ok onego bed nawacho lelo kama an arach kabisa. Nuwinjo diere mana gima natimo ne John Cena. Watu watoke tu hapo, ji oa kanyo, aura a kanyo. Joma ni ka gi e, ne, auru kanyo dok kama. Doguru kama ute. Yani yaw jogo te odhi e sing'enge e gine ka achiel ka. Gidhi kama. Mondo wang' yono odong' nono please. Ubiro miya wacho kisungu. Jodiedo pi obed ready. Luo gi tiende nam wan e weg nam. Koro jodied pi bedu ane ready neno gi piny ngima nikech ineno wa sani e TV live. Mano momiyo akoni ni governors mawagi ohero weche mag somo. Jo relay obed ready. Jokago vuo, joywa tol, jokago vuo pia obed ready. Ogina en tug of war. Oh, iwacho ni tug of war adhi bedo e kisungu moko kalo. En tug yaye. Tug of war. Ero. Joywa tol, tafadhali. Aya. Joma oyiengore e gacha, please, joma oyiengore e gacha. Yaugi. Asante Governor Migori, Homa Bay na Kisumu. Tukimaliza hiyo sasa kambumbu ianze. Mit maratari. Mipira dwa gore kama tek tweta. Yo yo. Kings of Aloma Kingston. Ogina Kachumbari kon fan pan. An bende king'eyo thum mano onego wagol gi Lucky Dube, Lucky Dube notho kapok wa record. An ema duogo agole bang'e. Koro kisungu no chando jowagi. Yo yo. Kings of Aloma Kingston. Ogina Kachumbari kon fan Ryan. Ochilo wuoda yako chielo wiyo ke pasan Migori County kambum boom. Gladys Wanga all fine party yan how. Work hard. Homa Bay County body body baba. Anyang' Nyong'o min Mary go fine bar. Obori wan sele hali koko entertainment body body baba. Mano kisungu ma Spain. Yes. Orengo Jim Woody nyama yanga wall fine pa. Daddy wan sala hara body work. Mano kisungu ma Spain thumno nonego wagol gi Lucky Dube to tho kapok orekod koda. Oran mana were. Makamu wa makamu 2045 dhi keti minister mar agriculture. Koro bed abeda gi dembruok. Kabedo president 2044 ema mondo iriti. Adhi keti minister mar agriculture. Ogina. Ogina. Ninaomba kwa unyenyekevu wapiga picha mulio hapo mbele, almradi mgeni wa heshima aweze kuona vizuri, itabidi muondoke sehemu hiyo. Asante. Tafadhali na waliosimama hapo mbele kwa heshima. Kijana majalando pira cha tema ne duondi jotelo gi owinje kaka ilendo. Naneno kilendo maber ahinya ka wan e gine mare Engineer Rolex Otieno Wasonga. Tema ne duondi gi kisungu. Lenda ne gi kisungu mondo ateri. Anyalo teri England. Idhi iland mipich Chelsea gi Arsenal. Endelea. First aid officers, can we be seated kindly? First aid officers, may we be seated? Na hizo kamera ziondoke hapo vile vile. Witnessed by the greatest dignitaries of the land. Los volume obed maber gino buogo iwa. Witnessed by the highest dignitaries of the land. Professors, doctors, and engineers alike. Football is no longer common man's affair. It is an intellectual game played by 22 players on a 90 by 110 meters field. Homa Bay will rue their chances after losing narrowly 1-0 to Siaya, a result that will no doubt put a grin of smile on senior council's face. Migori, on the other hand, lost marginally 12-11 on penalties to Kisumu County. My oh my, but this is a battle of the titans, and these are the champions that are about to showcase what they have. Darwin is between the post for Homa Bay. Oscar is at right back, Steve at left back, Ogva and Davis controlling affairs in that central defense. Labile and the ever-reliant Ake, the ever-versatile Ake, the man to count on, will be helping him in the central midfield. Moffat and Bernard will be in the wings, looking to put crosses for Bando and Shadow. It's a 4-4-2 formation for Homa Bay County. For Migori County. Haya, kidogo kidogo jalendo. Wakwayo ni biro temo kikonwa kech gini gir luo. Wadwa ni mondo item iwachnwa dholuo asili. Landa ne gini gi dholuo, tema ne gi dholuo. Landa ne mipira no gi dholuo. Landa ne ni echo mipira. Echo cho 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 aya jowa to koro ma wach malich. Landa ne. And that was wide from Bile. This is the county of intellectuals. They do get me, Ogina. You will help me in Luo. I am a Luo by blood and an Englishman by education. Steve is between the posts for Migori County. Ogonya and Willie at left back and right back respectively. Olasan Bikot central defense. Chacha Ken manning affairs in that midfield. Aucho Biko Ojwang and been tasked with the responsibility to give a goal to Migori County. Are you ready? The ever-reliant Ake. Miwa line up ma jotugo. Aneno ka kijende gi ochiek e tugo kama pek maratari gini pek. We will repeat. Stephen Onyango, David Ogonyo, Steve Biko, Willis Omondi, Nicholas Song, Kanjestina, Kennedy Odhiambo, Josephat Chacha, Hilary Ojwang, Frederick Odhiambo, Eric Aucho. When we are on, and Migori County looking to put their noses ahead here. Good sliding in tackle. That is what you need from the ever-reliant Ake. Captain Fantastic. Jalendo, Jalendo please wakwayo ni mondo imi e program sama dhi mipira dhi mbele. Kone ji ni mipira no chalo nade okinyi momiyo wachopo kama wantie ni. Team mane masani ni e pap, bang' mano en team mane, please. What you're witnessing is the third playoff final. Earlier on, Siaya beat Homa Bay County by 1-0, and Migori were edged out by Kisumu County on penalties, 12-11. Next up is the final between Kisumu County and Siaya County. That is Olas taking matters into his own hand, central midfield. Good pass by Labile. Homa Bay looking to cross it. And the header comes in, it's wide. The predatory instincts of Shadow showing itself in this broad daylight. Tokoro tia land ball jodalawa tokoro ya wawe. Wawa mipira ni wawa go kwa neno kama. Kaluwore gi public demand iwacho ni ka jalendo ne nyalo lendo gi dholuo to de ber to ka kamano wanene nene kaka wanene ni mondo mipira go orum ka to wadhi e kamachielo. Jo DDP bende obed ready. Jo DDP. Jo DDP. Akoni ni mae sama koro akoni ni peche weche tek kama daktari. Mae sama nyathi matin nosemiya nyuka mogwalo thoe. Apenje ni toto mama were, mama onge to baba, baba odhi aoya. To ere pi modho? Pi onge e odwa ka, ang'o manitie? Nyuka. Koro ka nyathini miya nyuka diriyo. Kapenje to nyuka mimiya ni jaber donge ibiro goyi? Ng'ama goya onge, onge ng'ama madhe odwa ka nang'o? Ogwal nothoe. Tasemadhe diriyo. Aya. Nana gi wang'i gima timore. En jo Migori County kaachiel gi jo Homa Bay County. Gin ema gilaro number 3. Jotugo tugu maber kae makwanye joma biro tere Chelsea gi matere Arsenal. Kichan chairman mar Chelsea. Wach malando moriere ni joma tugo e pap sani en jo Migori County gi jo Homa Bay County. Gilaro number 3. Bang' mano to jo Siaya County ema donjo gi jo Kisumu County malaro number 1. Ka nitie ng'ama ong'e lendo gi dholuo, kech ma waluongo ni luo gi tiende, giro nage wadwa ni mondo wach gi jonagi ka jopinje ma ok owinjo ni joluo joma pek. Lugha ni norara irwa wa jonagi wahero dhowa. Kinyalo lendo gi dholuo to temane. Acho mipira dhi mbele. Refa go firimbi kanyo. Refa golo kadi mayelo kanyo. Bang' half time, sama ang' wachung' ma mipira go break, tug of war, joywa tol ema dhi mbele. Koro ikre uru, jomong'e molony e weche mag tug of war, please ikre uru un be. Sama mipira ni ogo break, un ema udhi dhi mbele. Alafu bang' mano jodied pi, sama koro bende wamoke, mipira gini lit kawuono mar atari. Mit aduwa. Aneno ka yawuoyi gi okaka tielo mana goyo, diere mana gocho ne jo Swansea. Erokamano ahinya Simi Kenya, karibu sana Wuod Omera. Mago nyithindo modongo e lweta kan Japan. Karibu sana Simi Kenya. Joma orwako lewni marotenge gi dholuo awacho ni mago jo Homa Bay County. Jolewni marokwere gi magi jo Migori. Joma orwako lewni marokwere jo Migori County, joma orwako lewni marotenge jo Homa Bay County. Koro ng'igiuru maber kaka gitugo. Ere ng'ama dwa lendo gi dholuo cha? Oh, temane, temane gi dholuo. E jotendwa gi ema gombo ni mondo time gi dholuo nikech mondo ji ong'e ni magi luo gi tiende. Ji biro wenwa gombo dhok moro nono mok dhowa. An kata dhi Italy wasunga wachogo ma dholuo. Misunge mawacho no gai na koko. Isebiro. Kidok imos baba gi lweti. Haya, mipira dhi mbele kanyo. Ah, Mheshimiwa Kaluma, Mheshimiwa Kaluma beda beda mos mipira. Yeah. Koyo, Mheshimiwa Koyo bedu mos mipira podi. Basi mpira mwaneno sani ni e kind Homa Bay gi Migori. Aneno ka jo Homa Bay temo gondo jo Migori kacha, maneno kopondo Kaluma, Mheshimiwa Dum malo. Basi en mpira midwaro godo jogo mabiro kawo namba 3 e piem ma wan godo mar adhula e tuke mag piny Luo e gweng' kata e kaunti ma Homa Bay. Ochenjo kacha, ochoro mbele kacha, oyawo temo jagol, jagol kawo wacho ni ah, ma otas. Jagol ringo kacha wacho ni dhi mbele, dhi mbele. Ah, jagol mar jo Migori goye kanyo lawe. Otemo kanyo ero ja Homa Bay wacho ni ok nyalre. Odhi ire kanyo ero mpira bedo mang'eny to wuok oko. Ibaye kitere e gol mar jo Homa Bay. Ja Migori temo kanyo achiel ariyo adek. Olaw kanyo jo Homa Bay wacho ni hapana bwana, wan be wantiere chien ka. Ok inyal tugo kodwa kaka itugo no. Otemo dwaro namba 11 kacha. Oringo kode line. Odhi ire olwar piny kanyo. Ref wacho ni a mago maundu mokel e pap mar adhula ka. En picha chia kitero. En picha chia kadhi e gol mar jo Migori. Basi onge ng'ato moseneno gol mar wadgi. Ka mpira pod en nono gi nono. Ah, jo Homa Bay keto kacha. Ong'iyo ref ringo kanyero. Ref kone ni go mpira. Oywayo tielo ariyo adek chien. Ogoyo biro malo kanyero temo kanyero lakini obed mang'eny owuok oko. Ah, mpira owuok oko en picha chia. Kawuok e gol mar Migori kadhi e gond jo Homa Bay. Ong'e ni kawuono en mor nikech Ah, basi mpira dhi mbele kanyo Mpicha adhula e kind Homa Bay kaachiel gi Migori. Ah, go malo kanyo e dier e dier pap tir dum malo kawo. Ja Homa Bay wacho ni mondo aket mpira piny. Okete piny gi lare kanyo temo ywaye, ja Migori kawo. Ref wacho ni a maundu ok dwar e pap mar adhula, lak mar adhula ka en tiyo gi wich. Ogo kanyo mos odwaro nyawadgi. Osudo mos mos ja Homa Bay. Ting'o wiye malo ng'iyo kanyo goyo. Donjo e tielo 18 kanyo jagol mar Migori wacho ni a mano tas temo no bak kanyo ero yudo ka ng'eny. Odwaro jabak kanyo ero ringo achiel ariyo adek mi nyawadgi. Ja Homa Bay temo lawe. Ah, jo Migori golo mpira oko. Mpira pod nie line. Jogo mobet e line ywauru futa kasi nyuma. Duoguru chien matin mondo wane mpira. Ah, jo Homa Bay temo kacho kelo cross maber kabisa lakini wapi na kwa mwingi natoka nje. Ah, obedo mang'eny mowuok oko. Alak mar Raila Amolo Odinga e gwenge ma Homa Bay. Kama e mpira mokwongo go e alak manyien niendigo. Mpich adhula e kind Homa Bay kaachiel gi Migori. Antie gi nyawadwa kaendigo. En mana ni pod orwako mask. Kano ogolo mask. Ah, kano ogolo kano oseboyo ume to abiro miye microphone matin mondo bende otemie. Ogina kok ong'iya ka owacho ni kara wuod mbeka ni be ong'e lando bol. Ah, mpira owuok oko kacha. Ibaye kodhi e gond jo Migori. Obayo kanyo ero jo Migori bayo kanyo. Obet mang'eny owuok oko kendo. Linesman wacho ni a wachunge gi kanyo. Ma mpira mineno gi thuond Luo duto te ma wantiere godo Kenya ka. Kotelnwa gi moluor Right Honorable Raila Amolo Odinga. Goburo mina kinyi. Omina chieng' bomako mos kanyo. Ah, ka en mpira mokwongo goyo alak ma kawuono yaw ayanga gi jatendwa Raila Amolo Odinga. Alak mar pap maduong' ma Homa Bay County. Ah, nyawang'ae tiyo maler. Aneno kata ka lain mar ng'wech bende ler ka ibaye kacha. Jomigori kete kore kanyo ero temo chengo achiel ariyo adek omiyo nyawadgi. Ah, oyawo kanyo ero chenje. Oyawo kanyo dwaro namba 11 e lain ka. Oting'o wiye malo aneno kotule kacha Jamigori wuok gi ng'wech. Eh! Ah, goalkeeper naruka gol. Ah, jagol odum malo. Ing'e ni mpira walando gi dhok mang'eny koro samoro wache gi dholuo tek ogeno kok owe nyiero ahinya. En kitwa joluo ni kiteme go buk mapin to dhok moko nyaka donji. Ah, mpira wuok oko kanyo ero. En mpira mibayo kadhi e gol mar jo Homa Bay. Aneno ka jowuoyi yware ka. Ah, onyono kanyo ero temo chenjo achiel ariyo adek. Ah, jo Homa Bay sudo. Aoyawo papero. Yeah. Er kuome. Hey. Ah. Jamani piga mlongoti hapo. Ah, ng'ano goyo chuma mar gol malit kamano nang'o yawa. Ye jomigori beduru mos. Ah, Mheshimiwa Pondo Kaluma. Ah. Homa Bay. Homa Bay. Homa Bay. Ah. Homa Bay. Homa Bay. Ah. Eh, nie wang'e. Aneno ka referee janon adhula wacho ni ket mpira piny kanyo. Aneno ka wuod Migori mopidho rastano ywayo tielo adek ang'wen bich chien. Osudo chien ong'iyo ni mondo ogoye kanye. Odwoko ne nyawadgi chien kanyo ero. Oywayo chenje achiel ariyo adek Jahoma Bay mae. Owacho ni bwana an ok dichenja pawa. Oywayo kanyo. Ai! En kode ochenjo. Omiyo nyawadgi kanyo giyawo pap matin oting'o malo. Lakini mpira bedo mang'eny wuok oko. Ah, nyawadwa makane mondo amodh pi matin. Eh. Haya, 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 haya en mipira migoyo e dala mar Homa Bay kaendi. King'icho maber ng'iyane malo kacha tineno ka stima moro nitie kanyo maduong'. E jomoko nosewacho ni kawuono gidok dala gidhi mulo chumano nyaka ang' piny lil. Wamor gi loch ahinya gimosebiro kaendi mokel gi gavana marwa Honorable Gladys Wanga, mama matiyo matek ahinya. Mpira ni malo kacha, mpira ni kucho Migori okete kacha wich kucho. Yura nena, mpira gore maber kacha oketo kucho. Miya mi oketo diere Migori, Migori, Migori. Migori ng'iyo kacha no ming'a kucho, kolo mayom kucho. Jomorwako negni makwargo, gin jo Migori nyaka samwa wuoye ni endi. Mpira el tielo mokwongo, ka onge ng'ama oselimo gol war, Homa Bay. Homa Bay okete malo kacha, aneno kokete kucho. Rasa jogol maber kabisa, mpira ni diere kacha. Homa Bay. Homa Bay, namba auchiel no, mano jatugo ma Homa Bay okete diere malo kucho, mpira dhi kucho. Mpira wuok mang'eny king'iyo malo kaendi. Ne nyaka sama idonjo kama endi ng'e maber ni nitiere kaka ineni e wang' jowi koro kata kibedo piny kama intie akwayo mana inena nena mos ka gimimiyo alaki mondo kik lekeni TV gol marach ahinya. Aneno ka mpira dhi malo kucho. Ah. Mpira ni kucho. Amor mokalo ahinya kaneno ka lendo gi dholuo ma joma dwaro gi ayudo the right people kendo koro gini landore mamit maratari. Min piny aneno ka nyiero ka winjo kaka dholuo ilando go mipira. Thank you very much, dhi mbele. Nyaka sama wawuoyo no mpira kacha cha okete piny kacha iluongo ni agwecho manono. Yani free kick. Agwecho manono. Aneno kochome kacha. Ma chiemb wang'. Aneno kokete maber kacha imiule gi tim mar Homa Bay. Ah, mpira oket diere kacha, mpira chako kucho, mpira dhi malo kucho, mpira dhi kucho. Owuok kendo owuok oko. Aneno ka en goal kick. Goal kick cha gi dholuo. En agwecho manono. Aneno kokete mwalo kacha, mpira ni kucho gi rasta. E diere kacha Mgori. Mgori, Mgori. Mgori ng'iyo nokete malo kucho, Mgori wilo mwalo kuom mpira dhi mang'eny kendo owuok oko. Haya, aneno ka mpira nitiere bathe kacha Homa Bay. Yeah. Oting'e malo kacha, ong'iyo no ng'a kucho, Homa Bay. Keto mayom kabisa. Mpira odhi mang'eny kendo wuok oko. Aneno kanyo ka mor makende min piny mama ma min piny Keto maber lamo ne kabisa. jo Migori. Mama ma min piny lamo ne jo Migori ae maber. Ogombo ni jo Migori mondo okaw namba 3 ni. Koro jo Migori tugu motegno, min piny ni kodu nikech ujiwowa dalagi. Sawa sawa, twende kazi. Twende. Kata sama wuoyono gavana Homa Bay bende wacho kanyo gi chunye ni gini koro bedo mana Homa Bay kaendi. Omiyo aneno ka Honorable Peter Opondo Kaluma osechung' malo kanyo didek to pok oyudo. Mpira ni kucho, mpira ni diere kacha. Aneno kokete kacha maber kabisa, omi ng'a kucho. Mano iluongo ni captain, omi ng'a kucho. Ochiwo kacha maber. Ere ng'a omi kucho, diere kacha. Ong'iyo nong'i ng'a. Ai, ai odhi kucho. Ai to odhi mang'eny kendo mpira kacha Migori okawo. Ng'e ni nyaka sama wawuoyono, jonyatike wacho ni gini marwa, wan ema wakawo namba 3. Aneno ka mpira nitie kacha kendo mpira dhi mang'eny kendo wuok oko. Aneno ka jorangwe bende wacho gi chunygi kama Honorable Lilian Gogo wacho ni wan kode wakawo gini, gini marwa. Gini dhi Migori kaka some, an kaka ng'iye kaka ng'ama osebedo e tuke mathoth. Kane an e piny mar England naneno mipira mane nie kind Manchester United gi Arsenal. O mipira ni dhi Migori. Ing'e ni jomoko twe pesa. Pesa ma gitwe no dhi lal kayiem nono. Twe Migori please. Sama wuoyono Honorable Martin Peters oketo pesa ne te bet mar Homa Bay. Oketo pesa ne te Homa Bay kanyo. Haya. Aneno ka mpira dhi kacha kendo ibaye. Mpira oba kucho kabiro e pap, dhood Homa Bay. Homa Bay. Homa Bay. Ong'iyo kucho kendo maber kucho. Mpira en tielo mokwongo. Ka onge tim moro amora moseng'iyo dhood wadgi. Kidonjo sani tim morwako nanga marateng' Homa Bay. Okete kucho Sambusa. Mpira dhi maber kucho Sambusa. Omiyo ng'a omiyo kucho. Ong'iyo maber kucho Homa Bay. Okawe kucho gi Migori, mpira dhi mwalo kacha, mpira dhi mwalo kucho. Nyaka sama wuoyeni mpira pod en nono nono. Ka onge cho mpira dhi mwalo kucho. Aneno ka mpira dhi mwalo kocha. Ong'iyo kucho. Ayo chenjo watu. Ong'iyo ng'i kucho. Ka achiel achiel tafadhali. Cho chalo gima gicho chakore komondi kapok ma odhi kuno. Ogina koko ng'iya ne mpira gino osechakore, ywa tol osechakore. Anene. Wasanii mutangoja kwanza tumalize ile iko kwa uwanja. Haya. Jothum ubiro we mondi matin mondo watiek wach ywa tol. Ogina kaw Migori, akaw Kisumu. Akaw Migori. Kaw Migori. Haya, akaw Migori. Akaw Migori. Akaw Kisumu. Akaw Migori. Kacho ting'o jowa moa nyaka Kisumu, nam, Kisumu jonyatike. gin joma robuore robuore gi. Yaye jo Migori dwa ywa Echo! jogi. Jo Migori! Hey, Kisumu! Jo Migori! Kisumu! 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 Hey, kawuono, kawuono, Kisumu koso Migori. Kisumu koso Migori. Kisumu koso Migori. Migori ni kode! Hey! Migori! Kisumu koso Migori. Migori! Kisumu koso Migori. Hey! Hey! Kisumu koso Migori. Kisumu koso Migori. Migori ni kode! Kisumu koso Migori. Migori! Hey! Hey! Dololing Ogini yombi. Ogini mai. Kisumu koso Onge Migori. Aya, aya. Migori! Jomoko wuotho. Jomoko dhi. Aya. Jomoko lwar. Ah, Jomoko Migori dhi. ru. Hey! Migori kode! Hey! Migori Jomoko kode! dhi. Aya! Dololing pi! Jo Migori! Jo Migori! Jo Migori! Jo Migori! Kisumu ywe! Jo Migori! Makora jomera. Kisumu chame. Jo Kisumu gi oyierore. Kisumu chama gi. Ang'isi. Mheshimiwa Mbaka bedane piny gini nyakoro wawuoye. Jo Kisumu gi oyierore koyo koyo bedwa ni mos mondi. Shake. Shake. Owili wuod Nyakach, Owili bedane mos mondi. Shake. Gini timore marach ok abi yie. Gini nuowuane kendo mano ok abi yie. Ng'ane koyo bedane mondi gini miriambo. Ok jogi nyal yiere ka wuod Amolo marach. Ogina in gi tabu. Jogo yierore. Ochako loyi kendo. Ang'o miyo jogi boa Kisumu adieri yawa Gin jo jogi. Kisumu. Koso jogo magi jo wrestling ya jodalawa. Ukawo jo wrestling emomiyo jo Migori. Aneno ka baba penjore. Baba winjo maber. Aneno ka Baba, baba Ah, tem mondo Ogina. support, baba tem mondo support Migori. Ogina. Mane joka jodongi. Akwayo kama. Jomochung' mbele ka te. Mondo ua kanyo. Koro ugeng'o wendwa ok nyal neno gima dhi mbele pa. Joma ni kanyo auru. Yaye. Ng'ata ng'ata me pap. Jo security yawa akwayou. Miyeuru welo thuolo mar neno gima dhi mbele. Protocol Homa Bay, ondoa kila mtu hapo. Joma ni mbele ka gi oae joma ng'eny e papgi. Umono waneno gini maber. Ing'e ni jo Migori gin joma ochamo rech ma jomoko oa nyaka neko. Joma ni ka gi owuog te, joma ni mbele ka gi Ne joma nie technical bench to king'e ni ibedo kanyo ae. Ne nyithindo mobedo e bath pap gi e. Eh, ya We jogi bedo e yawa. pap. Kama kamera nitie ni e, jogo e kanyo, gol gi agola joma ni kanyo go te. Nyaka joma nie pap monindo moko ka gol. Jo Migori koro Kamera kanyo ni ni bende gol, kamera me pap ni e, modhi e pap ni. Ja kamera me pap no duogi chien. Second half kata bat mar ariyo miywechogo. Naomba wewe cameraman Echo. usikue Echo. hapo unazuia watu. Mheshimiwa Kwanyo. Echo Kisumu. Kisumu koso Migori. Ogina Jo ka kori. Migori! Koro kani kori Jo Ogina. Migori! Echo githo ng'ato tho e tole. Jo Echo! Migori! Echo! Jo Migori! Echo! Jo Migori! Kisumu! Jo Migori! Kisumu! Jo Migori! Kisumu aywai! Jo Migori! Aywai Ogina koko! Jo Migori! Jo Migori! Yaro magi koro ah yawa. Ah ah oyo ah Eh! ah ah Eh! O o His Excellency Owili Owili bedwa ne mos mondi. Aneno ka gavana ma Ok ayie gima Kisumu kama gini ok abi yie. Engineer los microphone obed maber. Gavana Ok ma abi yie Kisumu. gima timore ni. Gavana ma Kisumu osechung' malo kendo Midomo fwa malo baki, Orengo. midomo baki gima timore ni ok abi yie. Ma koro ok ayie. Ogina. Ah jogo yierenwa. Ogina gini en mogo baba, gini en mogo. Katek to adhi e tolno mondo aywa jogi. Ok abi yie gima oyuma machalo kama. Gavana mara George Ochilo Mbogo Orumo. Yako Pindra. Wuog oko koro mondo ichiwa mondo aywa tol jogi. Homa Bay. Ii yawa. Jogi nyorowa nade? Homa Bay. Homa Bay wakuje. Josiaya kuom tol. Ang'o ma ikoni Josiaya? Ni Josiaya onge. Jogi wacho ni Josiaya onge. Homa Bay Kisumu. Homa Bay Homa Bay Kisumu. Kisumu. Homa Bay versus Kisumu immediately. Homa Bay Kisumu. Watu wa Homa Bay chap chap. Josiaya oringo. Nang'o? Homa Bay. Giringo to gavana margi ni ka. Homa Bay koro ng'eni kik ukuod wi gik mwatimo beyo kik koro udhi matek kabisa. Agodi Konyango dhi e tol. Kabe nyaka kori. Apenji. Ma koro kanye gi kanye? Homa Bay gi Kisumu cha. Ogina ka chunyi ber adieri. Homa Bay Kisumu chap chap mondo watim second half mar opira. Jo Kisumu ogedo nyaka timnegi nonro maber. Homa Bay Jogi Kisumu. nowuok piny nang'o madang' ilo jo Migori. Ah ah. An gi kanyo ema koro awego lendo mara kendo akawo gacha mondo Ogina dhi luokore Migori. Gimotimore maber kuom football en ni kaka ne ma Mikai mane yango manyien wan kaka jo Migori Homa ok ne Bay chap chap we udonje pap mang'eny tafadhali. Kidogo tu, kidogo tu. Wan kaka jo Migori ok ne wanyal tuche emomiyo wawe thuolo mondo joma Bay oyaw Homa Bay gi mondi. Kore ka jo football dwago jo football ma Migori koka dwago jo Homa Bay. Ok ka wanyal chako pap kapok gichako. Kore ka lich jodalawa kawuono. Aya aparo ni jo Homa Bay ema romo gi jo Kisumo. Homa Bay, Homa Bay tupeane nafasi kwa haraka. Na nyinyi mumesimama muketi wageni waweze kuona. Kwa heshima. Jomorwako brown gi security mawa gi un ema koro kethe. Yawu ane oko nikech an kabiro kanyo tabiro timo gima rach mapok ne otim. Ung'eyo gima natimo diere mana an manager mar wrestling. Koro yauru oko an ema nanego Bruce Lee. Security morwako brown rieduru kanyo kuywa ji kadok chien uriede line kumakoru kamano mondo ji odog chien kabisa. Security morwako brown un ema mondo uriede line, idwa ni uriede line ute. Aya, ere koma jo Homa Bay, ere jo Kisumu mani kocha? Ah, jo Homa Bay man mwalo gi endi. To jo Kisumu ni kocha? Eh, jo Kisumu man malo morwako lewni mag jolweny go. Aya. Ne giyiero Nyithiwa ma jo Migori, bedo ni mano timore kik buogu. Kaka jogo biro, jogi noyierore nwa, bedwa beda mos odiechieng' machielo wanaywagi. Kiny pod tugo ni. Eh, jogo wuondo ji ni ikuongo iywagi. Giwuondo ni Mano iywagi. kaka jo Migori timoga, gikuongo giwuondo ni ywagi. Eh. Giwuondo ywagi, kato ka giduogo wang' machielo to giywau. To be gitimo Mano kaka jo Migori gin ga. Giwuondo ywagi to ka Aya. Ichako ka bang' mano wadhi e football. Aya, makuru tol une makoro waritou. Ya jowagi to dak uchandru maber baba. Eh, to jabak ma jo Homa Bay ni. Nyiri chalo mana John Cena. Aya, Homa Bay mako tol koa mwalo. Eh, aneno ka team mar Homa Bay. Ah, kamoting'o Odhiambo, Ayuo, Jakabondo, aneno ka gin joma face mwang'eyo kabisa. Ah, gin yawuoyi ma bende odhoth ahinya. Asta chak aneno team moa Kisumu. Eh, riuru tiendu maber kabisa. Tafadhali kik idonje pap, king'e ni in gi nanga marabuor, ket security obed maber kabisa. Nikech wadwa neno final mar adhula. Kik ywa. Yawa. Homa Bay koso Migori. Yawa. Eh. Aya, Jogo koro. yiero nenwa. Apenjou. Jo Homa Bay gi to kawore akawa e pap ka koso jogi nowuok piny. Marwa ma Homa Bay ni Kare koro wa jo yotie Migori manade kare yawa. watemo. Kare wa jo Migori watemo. Marwa ma Homa Bay ni koro Apenji ma yotie manade. Jo Homa Bay gi oywa ma dakika achiel ka. Ok wanyal go mipira mwachak waywechi. Jawang'aya ng'iya ne wach Ok maber. wanyal go mipira ma wachak waywechi. Achiel nyaka bawa. Mane kaka udoke. Wachajore second half. Kare wa jo Migori ne watemo ywawa ming'a. Wachajore tielo mar Jo Homa ariyo. Bay gi tionjo mana 1 minute ya. Koso jogo kwanyore e pap ka. Aneno deputy governor ma Kisumu kochung' malo. Gima Migori odong' en mana ywa tol, opira oselogi. Nyaka gikasre. Mheshimiwa Rosa Buyu. Mheshimiwa Rosa Buyu. Mheshimiwa Rosa Buyu tafadhali. Wadonje pap wan mako ywa jogi. Ikre uru. Asante sana. Speaker wa Homa Bay Julius Gaya, karibu sana. Aneno ka defense mar team mar Migori king'i gine Kisumu. Orwako nanga marachar kanyo king'iye mos ong'amo dhoth. Kikoro ywagi. Aneno ka koro kaja mpira tek kacha gijatek kabisa. Gijatek yawa. Koso ang'o motimore? Ere jo Kisumu. Joma be gi joma ni malo. Jo Kisumu Jo Kisumu ere. gi joma ni mwalo koni gi. Ipako gi to gidhi adhiya. Kata ipako watu wadhi adhiya, wadhi adhiya. Aya. Martin Peters owacho ni Rosati. Deputy Governor ma Kisumu, hapa neno gi wang'i. Jogi dwa konowa kama ni gole jogi. Senator iye wang' dhi ywa tol. Senator Moses osewuok dhi ywa tol. Senator Moses osewuok dhi ywa tol. Aya. Aya, sasa tunaelekea kwa mpira. Wote mliosimama kando ya uwanja muondoke sasa. Kila mtu rudi mahali ulikuwa umekaa. Joma nie pap ai ure pap oko. Kila mmoja. Joma nie pap te wuog e pap please, wadwa go mipira. Security tufanye hiyo kazi mara moja. Kila mmoja. Yote haya yanakuja kwa kazi safi ya Mheshimiwa Gladys Wanga, Governor Homa Bay County. Charles Odhiambo kamor gi gima otimore. Kata kamano is okay. Aya, koro wadhi e football. Joma nie pap wuog e pap te. Security, security. Gol Goluru joma nie jogo pap. te. Gol joma nie pap wuog e pap please. Security kindly. Security hao watu wote waondoke. Jogo te. Security, usifanye urafiki na mtu, waondoke. Joma nie iye ka wuog Joma oko te. nyiero piny ka gi tafadhali. Joma nyiero piny kama ogudu makwar nitie ni e. Nyang'un. Aya, chori uro chore, Nyang'un kanyo chorie. E mpira ochak kacha tielo mar ariyo. E tim mar Homa Bay kacha morwako nanga tim mar Homa Bay orwako nanga marateng'. E mokiko rachar to gi tim ma Migori madhi malo no endi. E morwako nanga makwar no. Ma mpira osewuok tielo mokwongo no ng'e ni tielo mokwongo mpira manowuok. E mpira nowuok kanyo achiel ka Homa Bay ni mbele. E ka tim ma Migori pok oyudo. Aneno ka en abecho kacha. E mpira ni malo kacha mpira odhi mang'eny kendo wuok oko. Cho ibaye gi lwedo. Seche gogo go wakwayo ni po nono ni in ng'ama nopango dhi dala kik idhi dala budho ni pod otwere. E mpira Bang'e kanyo wadhi bedo Homa Bay ai kacha ma banjo dhi ywake. Wan gi jongolo ka Prince Inda, Emma Jalamo, wan ka go nyi Papa J, Atomi Sifa, Othicho, Grace Nyakindu, wan ka gi jothumbe mathoth kabisa manie iye ka ma Homa Bay County, Kisumu County, kaachiel gi ma gine magi Siaya County bende. Gi Migori. Koro kuom mano wan gi budho maratipo gotieno. Pek yako yawa to welo chalo lo. Twende kasi jalendo. E chal gima Migori oloko pachgi kacha. Aneno ka githung'o Homa Bay kabisa kendo kucho mpira odhi mang'eny owuok oko. E ibaye kacha kobiro mwalo mpira ni diere kacha Homa Bay. Kete kucho mayom kabisa ong'eyo na mng'ing'a kucho. Kete diere kacha Homa Bay. Keto diere kacha e namba ma namba 2 kete kucho captain. Okete kucho diere kacha Homa Bay dhi kode. E aneno ka defender nowacho ni mpira ni ndi mara kete mayom diere ka. Mgori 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 okete kacha. Mgori kacha Jo Migori go mipira Aneno ka matek Mgori kabisa kete jo diere Migori. kucho. Homa Bay wacho ni mpira Go marwa mipira oketo matek. mayom kacha Miami. E okete kucho na okete mpira mayom kacha Homa Bay duoke chien kucho. Ogena paneno mpira kaka mpira dhi maber. Wadhi maber. E mpira ni diere ka endi e defense chien ka. Mpira mineno gojiko. Mipira mit ka yako yawa. Mpira mineno gojiko. Jo Migori, jo Migori kik ukuod wiya. Gik mana achiko u. Mpira dhi kucho, mpira mayom kabisa. Gik mana achiko u nadhi timonu, go Mpira mipira gore mondo ulo. diere ka e. Mpira diere ka endi. E mpira di ka mpira yom, mpira en mana sambusa, miya mi miya mi. Mpira go mayom kucho. Ere i ere i aketo diere ka in kure Homa Bay. Oketo malo kacha, mpira pod dhi kucho goalkeeper wacho ni wena machiemba. Mit yako yawo wadhi mbele mana kaka ineno no. Mpira dhi kucho. Mpira ni yom kanyo. Homa Bay wacho ni wapuonju wapuonja kaka igo gini endi gini dhiro dhira mos, idhiro mos, idhiro mos. Mpira ni kucho. Ka kendo imed para ni kendo kiny wanabed gi tim maduong' ahinya. Tim maduong' ahinya. E tim maduong' ahinya Gor Mahia kiny nobed kaendi. Kiny nobed adhula mapek rame. Sa bang' maendi wadhi bedo gi final madhi gore kinde. E goalkeeper kawe kucho, mpira ni kucho. Mpira diere kaendi Homa Bay goye mana mayom. E kendo ji go memba ka ochieng' ni kanyo wuor uma miya kaendi. Aneno ka jathum othothori owacho ni gimoro timore kacha. Wakwayo ni nitie ng'ama owito kifungu mare ka. En kima kiolda mare en mar Goldi. Kiolda mare gol koso ma nyale momako ya. Ma silver. Aya, kifungu mar gari kapo ni mari olal to dhi kama DJs nitie kacha dhi kaw tere ere ng'ama okele ka. Tere kama DJs ka nitie. Kapo nono ni kifungu mari mar gari olal tibi kaw kacha. Seche gogo go wan ka gi mheshimiwa nyako maratipo ahinya Winnie Odinga, nyako malich ahinya. Wacha wacha kisungu kan kabisa. Ok adwa nalar kode kisungu na but maga okawo matin to pod otiyo gi mage. Nyathi madhum ahinya. Dhi mbele jalendo. Ano kichome kacha, referee ne wacho ni gimoro chalo gimotimore. Joma ng'eny wacho ni Ogina osomo Leeds. Aneno kokete kacha. Mpira diere kacha Migori. Tim mar Migori okawe kacha kije mayom kucho chenje kucho. Oketo diere kanyo mayom kabisa. Mpira odhi mang'eny kendo mpira owuok oko. Mpira dhi malo kibaye kodhi e dala mar Migori. Mpira dhi diere kanyo. Neno ka jotelo bedo mos ng'iyo. Dhano ng'iyo malich ahinya. Mpira dhi mang'eny owuok oko. Mpira en achiel kuom nono. Nitie joma ng'eny ma oseoro wach ni gimomiyo gia kuonde mopogore en ni nyaka ne chakre piny chakre pok gineno taya malich machal kama ok ochung' e dala mar Homa Bay. Taya mamenya amenya pap ni kendo moko nigi kwayo ni kaber kiny ogo mpira no kar sa 12:30 kadonjo achiel mondo ginege taya kaka menyo. Aneno ka mpira ni mwalo kacha. Mpira dhi e tielo mar 2 kanyo e dakika moko kanyo nikech wan gi final midhi go bang' mano. Aneno ka jathum othothori wacho ni ng'ina kanyo. Cho ibaye kucho. Homa Bay baye. Homa Bay baye, obaye kucho, mpira ni kucho balo kocha. E tie kona kucho, kete diere ka. Homa Bay, Homa Bay, mpira odhi mang'eny kendo wuok oko. Wan gi ng'ama lich ahinya ka Midomo Baki wuod Atieno osiepna, wuoyi mwasomogo e piny mar England kama iluongo ni Swansea Secondary. Wadar kanyo moterwa wasomo oko ndi, ok wadwa sungore mbele baba, to ung'eyo kaka wasomo. Kachako kisunguna ka dhano dang' wuor ahinya. Jalendo lendi. Erokamano, mpira dhi kucho. E aneno kokaw achiel achiel kucho, mpira dhi mwalo kacha Homa Bay. Homa Bay! Ai, ogo mang'eny kendo wuok oko. Oi. Aneno ka chuny Ogina osetho kabisa. Kendo chunye osea e mpira. E, oriwo jo Migori te. E, chakre rogo kaendi mobiro kaendi. Ah, mago jo Migori te. Aneno ka mpira chomo kucho, mpira dhi malo kucho. E, mpira pod ber ahinya. Ah, mpira ni diere kacha. Mpira diere kacha Homa Bay. Kete kucho kis Homa Bay. Homa Bay. Gole kisigino. Miye kucho. Miye kucho. Eh, mpira dhi kucho. Defender wacho ni mpira mara. Gole mayom kabisa. Neno kokete kucho. Migori kete kacha. Tiwe kucho. Migori kete maber kabisa. Mpira ni kor yamo kanyo. Kete madiere kanyo. Homa Bay. Homa Bay mayom. Makucho. Mpira dhi kucho. Aneno ka jathum otho Sama ogo firimbi no, Oi. jatelo Charles Odhiambo we bedo gi mor ahinya kaluwore gi mipira madhi mbele. Pod mipira pod mipira iloyo kata gi second achiel. Miyo jo Migori nyalo loyo. Kik ibed gi mor mang'eny. Aya, endelea. Aneno kochome kacha gwecho manono ma kisungu wacho ni free kick. E aneno kichome balo kucho mpira dhi malo kucho mpira dhi mang'eny kucho kete kacha. Ah, Homa Bay pod wacho ni ma chiembwa wakete mana mos kacha. E aneno ka mpira dhi maber kabisa kendo king'iyo kaka mpira ma Homa Bay goyo iwacho ni mpira gigo mamuol ahinya ma ng'ama mulo tie wadgi onge. Goalkeeper ng'iyo kacha naming'a Ochieng' ami mpira ni maber kabisa. E, nyaka sama wuoye ni mpira pod ni mbele ka Homa Bay ni mbele gi gol achiel. E, kendo waneno ka tielo mar ariyo chal gima kwanyo ka gima dhi mbele ka gima rumo. Aneno kibaye kucho mpira ni kor yamo kucho mpira owuok oko. Sama mago duto dhi mbele, Grace Nyakindu, Grace Nyakindu ikri kama intie. Grace Nyakindu gi tim mari ikri sama gigo dhi mbele. Mondi Ing'e ni ma ok romo mar timni mokwongo. E, inter-counties manigoyo Tharaka Nithi bende Homa Bay norado gi Migori e final ma bende Homa Bay nong'isogi ni mpira go kamaendi chalo gima gini nuore. Oyo E, jalendo. mpira odhi mang'eny kendo wuok oko. Oyo jalendo, wayie wale. Jalendo. Jalendo ter gini Ogina, mano- mos. Mano gima nie record. Ah, ah, mano koro iluongo ni TBT. Ok. Kawuono waromo. Pawni ne wamiyo thuolo mondo uyawnwa pap nikech pap maru. Eh. But sani jo Migori loyo. Jo Migori go mipira motegno. Wan wamiyi mar ranyisi mar record mantie ma be notimore machiegni e Kenya mzima ka tim mar Homa Bay ema njokawo okombe no kendo nyaka sama wawuoye ni onge tim mosekawe ka ok Homa Bay to mana machiegni niendi ka gavana marwa Gladys Wanga tiyo kendo noloso tim maber ahinya morwaki gi nyasi. Kokamano aneno ka mpira nitiere kacha, mpira ni kor yamo kucho, mpira ni malo kacha. E, aneno ka defender kucho. E, nitiere mpira ni kor yamo kucho, mpira go maber kanyo, aneno ka mpira yom. Homa Bay kete malo kucho Migori. Aneno ka Homa Bay okete kucho, to mpira ni kor yamo kanyo, mpira pod nitiere kanyo Miami. E, okawe kacho Odiwuor. E, Odiwuor kete kucho, Odiwuor. Odiwuor. Ai, to mpira otimore Haya, kucho. dhiuru E, jo Migori, wewe. Aneno ka Migori kawe Chap chap jowa kijana. Sama mano timore, awacho namor bedo jaluo kendo amor go maratari. Jaluo en ng'ama ok dog piny ma kata onge pesa e ofuke to onyalo dhi kama ji nie gi pesa to bende olich alicha iye kanyo. Kamoro odonjo e hotel ma chiemo high class, but openjo chiemo to waiter kwano te ma ok okwane modwaro. Kok okwan maini, maini mopenjo na kuna maini, ni maini waonge go. Madam awinjo kiwuoyo maber iwuon hotel, miya miya sikumi iolna sub ring'o. Omiyo jaluo ng'ama lich ahinya. Twende kasi jalendo. Imona chiemo. Jaluo dhi hotel michieme gi wesi miwa. To en gi siling 100. Ogeno odwa chamo sikuma. En kosedonjo koko penj madam un gang'o? Un gang'o? Ikwano ne chiemo ma ok okwane modwaro. Ni maini waonge go. Kare miya miya sikuma iolna sub ring'o. Aya wadhi. Aneno ka mpira ni e kor yamo kacha. Kona chal gima mae kona ka ng'eny to kona mar ariyo. Gi tim mar Homa Bay. Aneno kigoye kucho mpira gore tielo mar ariyo chalo gima gidhi rumo. Kendo thuolo ma kawuono nitiere Homa Bay kaendi. En kisego mo kinyalo duga duga kandi chon. Ma ng'ato icho mpira ni kor yamo kucho. Goalkeeper kawe kucho go kucho. Aneno kokete kacha mayom kabisa Homa Bay. Timno aneno komoro Wakamu, ok ang'eyo ni Wakamu nigi timno. Makamu aneno komor gi timno, akia ni ebo time. Donjo e hotel tikwa chiemo to mokweri ne midwaro. Otherwise wadhi mbele gi mipira. Mpira ni kacha, Mgori okete mabor kacha. En malo kucho, mpira okete mayom kacha. Aneno ka defender okawe mayom kabisa namba 9. Ochiwo malo kacha, Ochieng' Ouma. Aneno ka Ochieng' Ouma Ochieng'. Gin gi nying mabeyo, wan kanyo kaka Debaya iye kanyo. Aneno ka tim ba Homa Bay ni ber ahinya. Kendo johera mang'eny penjore ang'o mane otimore. Kete kucho defender wacho ni ok nyalre kacha. Aneno ka okawe kucho Mgori, kete kucho mayom kabisa. Tim Mgori, Mgori. Aneno ka Mgori kete kucho namba 4. Kawe kucho, pira dhi kucho. Pira okete kucho mayom kabisa, Pundo. Miya, in kanye. Here iya uma. Ochieng', Odiwuor, Opiyo. Pira kucho jomgo wacho ni ok unyal kalo wa kamano wan be wantie. Pira dhi mayom kacho ng'ado 1 2 3 chiwo kucho Migori. Tima Migori. Ay, defender wacho ni ok inyal kalo kamano. Aneno ka mpira pod ber, mpira koro chiek, mpira otegno. Mpira ni e chuny pap ema koro isik inene. En ni miya mi. To cross mayom kucho. Kete kucho. Ng'ade 1 2 3. Jo Migori wacho ni mpira mara. Defender okawe mayom kabisa. Keto malo kucho. Tim mar Migori nigi mpira. Aneno ka tim mar Migori nigi mpira. Golo kucho! Golo kucho! Migori! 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 Wewe! Manga, mato ng'ama nade? Manga manade, manga. Mato ng'ama ma nyathi manade yawa. Ogino idhawo ne jatugo. Refa go firimbi mano penal. Ogino be dhawo ne jatugo. Refa go firimbi mano penal. Ing'eyo. Mano mipira mane waseloyo. Ai yawa. Wachno moro mheshimiwa Kaluma ahinya. Gino ok awinj kadonjo na. Wachno moro mheshimiwa to chwanyo mheshimiwa Masara. Luongnwa ujodolo lemnwa. Asante sana mpira ni kacha pod en 1-0. Homa Bay. Gidong' adong'a gi gol kendgi. Gidong' adong'a gi gol kendgi to mpira ogore. Chalo gima mpira emodhi ogwe tij jatugo. Mondo jatugo no ogwe tie mpira to chalo gi gigo timore ga en chachni. Ok en herone. Aneno ka mpira ni kacha ichake gi defender marasta. Mgori. Mgori gimanyo kabisa. Mgori. Aya koro mano to dhi loyo. Aneno ka Madhi tim mar no dhi Migori loyo. okawe kucho. Aneno ka Homa Bay okawe kacha. Nyithindi- Homa Bay. Homa Bay. Aneno kodhi kode kucho. Mpira golo maber kabisa. Golo kucho maber kabisa. Mpira ni kucho. Defender wacho ni mano mara. Nyithi Migori tiuru Aneno ka motegno Migori- tafadhali. Tim mar Migori ni ojiwo dende kabisa. Go ane mipira motegno jo refa. Jo Migori go mipira motegno. Ng'e ni wan ka gi migogo marwa ma Migori. Min piny ni ka nenou. Kaka utugo ni ok dang' mora. Tugu ane ma serious. Jauri urane ulona jogo ulo jogo godha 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 godha. Mpira ni Aya, kor yamo. mano koro dhi loyo. Mpira ni kor yamo goalkeeper. Osekawe kacha. Ndoko chako mpira kacha mayom e tielo machien kacha ei box kanyo. Aneno kokete diere kacha. Dakika ma rumo rumo. Inyisa ni dakika ma rumo rumo. Mpira pod en 1-0. Ka tim madhi donjo kaendi en Kisumu. Ng'e ni Kisumu dhi e final to gi tim mar Siaya County. En mpira mamit ahinya kaendi kendo irite gi hera mang'eny. Seche gogogo, seche gogogo, Grace Nyakindu mondo oikre. Ka break dhi mbele, iyoknwa thum moro kaachiel matek, kaeto waluong ng'ama chielo bende. Wan gi jothumbewa mang'eny kaendi. Eh, mpira ni Grace kor Nyakindu yamo. ikri ane kama intie bi e stage kama igoye thum ka. Bi gi langi Eh, chap chap. Cross matek kacha kucho. Homa Bay. Gole kucho, mpira ni kucho, gole kucho. Eh, mpira dhi kucho. Tim mar Migori bedo nano. Tim morwako nanga makwaro mar Haya. Migori. Mpira ochakore kendo mpira dhi kucho. Jagol! Oh, ya jagol Goalkeeper. bololo! Omera wewe! Ma Ya jagol goalkeeper. mipira ma ng'a nono ma. Ka goalkeeper mogo kanzu. Ya to ma ng'a wang'o iya manade ni. Ehe. Jagol oa e pap kucha oa e gol obiro ka to made kawo mipira iluge wiye. Ogena- Ya diere manago football yawa. Mano mipira mana ting'o to lwar kucha. Ah. Ogina ng'e ni ng'ama onge tiende go mpira maber malo ng'ama nigi tiende. Eh, ya diere manago mipira. Dagwe. Sama kama nagocho gi Lwanda Konyango aket wang'i ago gondo chiko ma dhano dhogi omoko. Mine wero gina te te te. Ogina koko. Ogina yanda an mani wera. Jo Migori kaw gini ulo. Okete kata tim mar Homa Bay. Koso mipira ni thin ahinya yawa. Go mpira mar nenruok miya mi kendo wamor gi tugo mabiro bedo e dala mar Homa Bay kaluwore gi chenro makare. Golo kucho! Mpira odhi mang'eny kendo wuok oko. Iluongo ni mpira mar goalkeeper. Mano aidhi kete kacha gwecho manono kata ichake kacha tielo. Goyo achiel ariyo adek kacha. Aneno ka Rasta defender ma Migori no kete mayom kanyo malo kucho. To tim mar Homa Bay opangore maber kabisa. Ging'iyo na ket kure. Okete diere kanyo maber kabisa. Migori. Aneno ka mpira mit kanyo kabisa. Referee wuotho Haya wuotha. ringi mipira mbele go mipira mbele. Kanyo bas. Jagol kitemo wuok ting'e. Wewe! Eh, Ay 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 ay. Ah, Haya. koso nitie ng'ama ogine, Waneno ka mpira nitie kor yamo kacha. Homa nitie Bay. ng'ama ng'iyowa gi wang' marach. Nyaka bed ni ng'ato iru. Mpira nitie diere kacha. Ka tim mar Homa Bay en achiel e tielo ma mpira dhi rume ni endi kendo sunga mang'eny odonjo e tim mar Homa Bay giwacho mana ni miya miya miyi kata tie gol ka wagocha gocha. Aneno ka mpira gore kanyo. Mpira gore mayom kucho kede diere kucho migo Homa Bay. Homa Bay. Homa Bay. Okete kucho. Defender wacho kae mayom kabisa. Defender ochiwo mpira kanyo maber kabisa. Mgori, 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 Mgori. Aneno kodhi kode kocha. Odhi kode kode malo. Gol! Neno ka gavana ochung' malo ka mpira no obedo save. Nitie ng'ama ng'iyowa gi wang' Asante. marach. Asante sana. Nitie ng'ama ng'iyowa gi wang' marach. Oh, nitie ng'ama ng'iyowa gi wang' marach emomiyo mipira tamowa loyo. To wasefwenyo ng'ano, koro waloyo. MCAs mowuok Migori County duto te, chokre uru mondo mpira walem kucho. uru. Mpira dhi kucho. Ai ai ai. Tim mar Migori ni manyo Wasiri kabisa. duto, wasiri duto mowuok Migori County, wachokre uru walem uru, nitie ng'ama ng'iyowa gi wang' marach. Ok apar ka gini koro ni nono min piny, konywa lamo ni. Ma koro ni nono. Yawa neno ka- imo gol malich ok Mpira wanyal oket diere loyo. kacha. Neno ka mpira diere kacha Mgo Homa Bay. Homa Bay. Haya, kacha. haya, bas dhiyo, go mipira mbele. Migori, kama. Haya, Migori. haya. Ha Migori. Diere ng'ama bas. Migori. Dhiyo, Neno ka tim mar Migori echo. kete kacha. Echo. Defender wacho ni mpira. Ai. Awinjo ka gino donjo ni mindakri e microphone. Okay. Kumbuka ni mpira ni nyaka ne chakre e tielo mokwongo. Homa Bay noyudo gol mokwongo kendo nyaka ne giyud pok onge tim moro machielo mosechako menyo kanyo. King'iyo jotugo ma Migori giketo mayom ahinya, mpira ni e kor yamo kucho. Aneno ka Homa Bay bende kayo mana mayom kanyo, amiyi kanyo, Ouma, Opiyo amiyi kanyo. Duogo ni kanyo, goalkeeper in kanye. Akawe mayom kamano. Aneno ka gimoro timore kacha, mpira odhi mang'eny kendo wuok oko. Nitie gimoro matimore, mor moro mang'eny. Chalo gimomako tim mar Homa Bay. Waneno ka mor mang'eny osemako Homa Bay. Sama wuoyono, ing'isa ni tim mar Assembly te, Homa Bay Assembly aneno ka nitiere te, nyaka staffs ma Homa Bay. Asante sana. Ji nie kiwanja e pap mar Homa Bay, kendo kisomo malo kanyo tiyudo nying maduong' marwa mar baba, ma baba Raila Amolo Odinga. King'iyo pap kanyo nying maduong' ahinya ma nyaka ne chakre en aneno ka tim mar Migori kende kucho. Mpira dhi kucho, mpira ni kor yamo kacha. Neno ka jothum Sama, sama mano timore alando ni jothumbe duto thothgi te kaka ne wachano gini nochakore okinyi. Homa Bay ai kacha ma thum dhi gore. Ma kacha mwadhi luonge jothum ng'ane gone wene wadgi ng'ane mana kamano nyaka wang' okinyi. Kacha mwadhi budhe ma bende joma dwa ni mondo oyud lweta mondo cham lweta wang' nocham lweta kanyo. Please kacha mwadhiye wate. Koro joma wagwelo mwaluongo kagi mana mawero wer achiel matin to a nikech mipira dhi mbele to wan gi diedo pi. Diedo pi be dwa timore ka. Luo gi tiende. Ei, tindo gi kare nogo pira. Aneno ka Homa Bay keto kucho. Homa Bay giketo mayom kabisa. Homa Bay go kado kucho, piro keto kucho. Ai, ai, aneno ka oketo maber kabisa. Ah, Ogina nyaka sama wadhi e niendi, ball position kata ball ming'iyo e rang'iny mar percentage ma Homa Bay oseketogo. Ka omi thuolo ni in kaka Ogina mondo ichiw ane percentage ma Homa Bay gi Migori, to ang'eyo ni Homa Bay chalo ni gima nigi 56 kanyo. Aneno ka pira dhi maber kacha. Ka Migori bende biro kabisa ogo kucho. Pira dhi mang'eny kendo wuok oko en kona. Sama mano timore alandonu ni wan gi jothumbe ka ma pod amedo landonu. Wan gi jothumbe ka. Ng'ama go thum no ng'ayawo. Apa ni mano makocha. Wan gi jothumbe ka, Prince Inda ni ka, Emma Jalamo ni ka, wan go nyi Papa J, Atomi Sifa, Uthicho, Grace Nyakindu, wan ka gi Nyakusa, wan gi jothumbe ka mathoth kabisa. Kata Mheshimiwa Agodi Konyango be pod nyalo mana wer. En bende wang' no wer. Agodi Konyango. Diere mane wawer kodi e Facebook Road Show. Diere corona piny ne lich ahinya budo mera. Wawa 2045 biro losi. Joma ni kanyo wadwa ni mondo ji oya oko te kanyo. Wadwa chako tugo machielo mipira ni rumo. Final ni e kind Siaya County to gi jo Kisumu County. Madhi mbele ni mar Migori County to gi jo Homa Bay County. Abiro lando gini gi Kisungu. Kadok aduogo lande kendo gi Kisungu to ji biro ya oko kaka wachono. Otherwise, it's okay. Yeah. Protocol team pamoja na security team, tusaidie watu watoke kwenye uwanja, please. Joma nie pap oae. Please, please, mtoke kwenye uwanja, please. Joma nie pap te oae pap. Joma nie pap te oae Kindly, pap. kindly, security team pamoja Wale na watu protocol team watoke kwa kiwanja. Muondoe watu kwenye uwanja, please. Nasema kwa lugha Kisii, eng'aki gebuya bono tienda matara lwoke karaya kaminu odhi e wuoth minindo bi ong'ora. Migori kende kacha defender. Ay, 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 to koma wach marach gi Migori. Bas, dhi adhiya. Ah, ah. Aneno ka mpira dhi kalumo ka gima sa chalo gima ng'ondore. Nyaka sa mwawuoye endi. Aneno jodala moa Ndhiwa, jo moa Homa, moa Sumbi, waneno jomoa Mbita, waneno jomoa Goduma. Aneno ka dhano biro ka malich ahinya. Aneno ka Honorable Mheshimiwa Dipo Kuome nitie kaendi karachuonyo team. Aneno ka dhano nitie ka. Sama mano timore, walando sama mano timore ni Asante sana. Baba en ng'ama ohero football kabisa, emomiyo ineno kobedo piny kaluwore gi kaka ohero counties magwa ma Nyanza gi duto. Baba obedo piny ka nyaka late time en kodwa ka. Awacho gi dho Kongo, ng'ama ok winj dholuo. Kobina nangai lisusu mokili na yo mothema ya bomwana football kolingi na kosala bongo. Omwana Makambo, Homa Bay County, Siaya County nanga, Migori County bolingo na yo, Kisumu County mothema na kupe kupe kibamba. Mheshimiwa Gaya hapa ni winjo kalane ber speaker. Ergo mano mano joma ok winjo Kongo to pano ogine kalo nono. Jodied pi oikre, jodied pi. Mpira ni malo kacha ka tim mar Homa Bay. Aneno ka tim mar Migori okete malo kocha. Mpira odhi mang'eny kendo wuok oko. Neno ka chalo gima nitiere lokruok madwa timore ka endi tim mar Migori. Aneno ka nitie Ng'ama ikelo lokruok. no, ng'ama ikelo ma Migori no, kijana no anya tike, en ema koro biro gi mach. En ema koro donjo gi mach e pap. En ema odonjo gi kibrit modhi tiago mach e pap ka. Aneno ka tim mar Migori ochiwo lokruok makende. Mano jatugo manyien modonjo sani endi namba 2 eng'eye. Chon mpira ochakore kacha. Neno ka mpira kedo kucho Homa Bay. Homa Bay ng'iyo no ming'a kucho. Taneno ka mpira nitie diere kacha. Iwacho ni en tugo mayom ahinya kendo mpira ni gore maber, mpira odhi maber kendo mpira orumo. Mpira orumo 1-0. Aneno ka mpira oserumo. 1-0 ka ok kamano warito tielo mar 2 mar final mar mpira mabiro. Bang' mano kok kamano wadok e studio. Aneni Martin, aneno kaka itimo but onge wach. Asante. It's okay. Congratulations Homa Bay. Siaya biro aneno ka Mama Network Catherine nika. Ninaomba hivi. Kwanza uwanja ibaki wazi kwa hafla inayofuata. Ji owuog e pap te, ji manie pap owuog e pap te oko. Security gole ji te manie bath pap kanyo kiyie na. Ji te manie pap owuog e pap. Women rep marwa ma Migori aneno ka obedo piny kata mos ahinya. Karibu sana. Ji owuog e pap te, ji owuog e pap te. Yeah, kindly security. Joma nie pap, security golu joma nie pap te oko. Muondoe watu kwenye uwanja please. Fatuma full network. Tukisema samahani Ogina. Tukisema tuondoe ni kila mtu. Nyinyi mumesimama hapo. Muondoe watu kwa uwanja please. Muache kufanya urafiki kwa kazi. Please muondoe watu kwa uwanja. Mufanye kazi ile muliletewa hapa. Na hao wamama wameketi uwanjani, waondoke wote. Huwezi kuuza njugu hapa saa hii tafadhali. Sio kwa ubaya. Ya uru wako pap tafadhali. Team Abdi, toa kila mtu kwa kiwanja. Abdi, fanya hiyo kazi ili kuleta tafadhali. Jodi Edopi, Jiario Rio, pa county. Jo Mabei, Jo Siaya, Jo Migori, Jo Kisumo, donjure pap. Jo mochung kagi auru ka please. Ogina. Kindly auru. Hey, jogi, jogi madiedo pi, eregi. Aya, Grace Nyakindu ere, mok thum sama nitie wadwa lando joma dhi moso jotugogi maparo ne udhi lando. Aziz, watu hawa waondoke hapa hapa. Yeah. Ji oa e pap te, Grace Nyakindu twende kasi. Chap chap. Niombe kutambua uwepo wa mchezaji matata aliyekuwa kapteni wa timu ya Gor Mahia mwaka 1987 na Mkenya wa kwanza kubeba kombe kuu la shirikisho la mpira kwenye bara. Wakati huo ilikuwa inajulikana kama Mandela Cup. Tumpigie makofi Peter Ochieng Dao. Makofi ya Peter Dao. Almaarufu Omuga. Omuga bie bie chuny pap kamae. Mondo neni maber. Mano Peter Dao. Makofi ya Peter Dao. Mano wuod Luo. Waarabu ma Tunisia gi Esperance ong'eye maber kabisa. Erokamano. Yeah, sure. Hey. Niombe hiyo timu nyingine iondoke uwanjani kwanza ndio wageni washuke. Yeah. Tafadhali TM toa timu yako haraka haraka. Migori changamka. Aya, Grace Nyakindu chap chap. Twende kazi. Migori changamka tafadhali. Migori waritou. Tuondoke uwanjani kwanza. Na sasa nitaomba kwa heshima na taadhima kuu nimuombe kinara wetu mpendwa Engineer Daktari Raila Amolo Odinga pamoja na mama wa taifa Bi Dr. Aida Odinga na magavana wetu waelekee uwanjani almradi kuwasalimia wachezaji, kuwapa mawaidha na motisha ili tuweze kuanza kambumbu hii ya fainali. Ninaomba maafisa wa itifaki musaidie. Asante sana. Asante. Asante. Niombe sasa tumruhusu kinara wetu mpendwa pamoja na mama wa taifa na magavana wetu wanne peke yao kuelekea kuwasalimia wachezaji, kuwapa motisha, almradi tuanze fainali hii. Fainali ikiwa Timu ya gatuzi ya Siaya ikikabiliana na timu ya gatuzi ya Kisumu. Mpira udunda. Vile vile yuko aliyekuwa gavana wa Siaya Mheshimiwa Kanal Rasanga. Asante. Karibu sana. Jomanie pap tafadhali. Jomanie pap abiro bira biro goli wa wuon. Atandi Pekmeli Siaya vile vile yuko hapa. Atandi Alego. Alego. Huyo ni msomi kamili. Asante. Tumpigie makofi mazuri kinara wetu mpendwa Injinia Daktari Raila Amolo Odinga anapoelekea kujuzwa na kuwasalimia wachezaji. Sports Officer Kale Collins, naomba uelekeze mgeni wa heshima. Asante. Twende kazi. Agwambo shu. Anile. Mama wunya lago tenga. Grace Nyakindo. Awangene wabiro. Awangene wabiro. Raila wangene wabiro. Homa Bay wangene wabiro. Homa Bay wangene wabiro. Agwambo wangene wabiro. Migori wangene wabiro. Kila yako wangene wabiro. Ayako wangene wabiro. Nyongo wangene wabiro. Kijai wangene wabiro. Nyawanga wangene wabiro. Nyawanga wangene wabiro. Amila wangene wabiro. Joluo wangene wabiro. Joluo wangene wabiro. Kogalo wangene wabiro. Kogalo wangene wabiro. Kogalo wangene wabiro. Agwambo wangene wabiro. Ani wuonya lago wangene tiyora yora. Awuonya lago wangene tiyora yora. Agwambo wangene tomoma moma. Alego wangene tayora yora. Agwambo wangene wayora yora. Jokenya wangene wayora yora. Awuonya lago wangene wayora. Yeshua. Grace Nyakindo Sugar. On stage. Wait, Grace Nyakindo. Ai, amilo gesa gesa. Tijai makajua. Chilo ura yako bogo chelu yoke. Ai, shua. Agwambo wangene wabiro. Raila wangene wabiro. Agwambo wangene wabiro. Nyalago wangene wabiro. Agwambo wangene wabiro. wabiro. Awuo Nyalago wang'ni titiyo maber. Wuo Nyalago wang'ni titiyo maber. Awuo Nyalago wang'ni titiyo maber. Ne nyawang'aya wang'ni utiyo maber. Ne nyawang'aya wang'ni utiyo maber. Nyatiengo wang'ni utiyo. Orengo wuoru Kenya. Orengo wang'ni utiyo maber. Chila yako wang'ni utiyo maber. Ochila wang'ni utiyo maber. Agwambo baba wang'ni utiyo maber. Agwambo wang'ni titiyo mariek. Ane nyawang'aya wang'ni utiyo maber. Ibaba wang'ni itiyo mariek. Agwambo wang'ni itiyo maber. Awuo Nyalago wang'ni titiyo maber. Raila wang'ni titiyo maber. To Kenya duto wang'ni titiyo maber. Awuo Nyalago wang'ni titiyo mariek. Ibaba wang'ni titiyo mariek. Shia! Kulawaya, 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 kulawaya. Homa Bay County. Agwambo mae wendi wuo Nyalago tinga a. Agwambo mae wendi wuo Nyalago tinga. Agwambo wuo Nyalago tinga makidano tala. Ojugo gola nyalo kendo karachuonyo na wero mamalo. Agwambo ng'ama ber wuoyi shiro na wero piny Kenya. Raila yae wuo Nyalago chumalie. Dongoro kogalo penjo awuo Nyalago tinga. Agwambo tiyo, awuo Nyalago tiyo. To Kenya ora. Aya, aya. Eh, Ogina. Eh. Mano majority ma Homa Bay mamiel ma. Mielo gima pok ne kone ka ting'e niya wuda chieng'. Ing'e ni kara yudo ka ni doctor Otiende Wuod Amolo mheshimiwa ni e captain mar football mar parliament ka gin go Pondo Kaluma. Apa ni mipira mugono mipira malich ahinya kendo amor maratari. Abiro wang' moro kuloyo ka antie abiro neno kaka losou. Awuoro na majority ma Homa Bay. Gima mielo. Kaka miel ma eh. Gima jogi mielo pek kodie. Aya. Aneno kanyo kwa dhi mbele. Wadwa ni mipira dwa chakore. To koro Alili Nyagi Mika be naneno kochung' kacha ne dwa noteme duonde ji owinje yawa. Alili Princess Julie. Joma Bay untie. Joma Bay umor. Amor ka unyuol umuonyo yath ma jatolo ywago mapiny. Ujoma muonyo yath manigi ngufu Joma Bay. Mipira ulomba jomi gochwa kachuoka gi. Josuma mok ter mon. Homa Bay oye! Koro we awerie yawuoyi jaluo malo nikech Gora Homa Bay, Princess Julia Homa Bay. Eh? Asante, asante Princess Julie. Ninaomba nyinyi muliosimama hapa kwa heshima na taadhima, almradi viongozi waone mpira vizuri, tusonge. Ai uru kanyo chore uru gichien. Kidogo eh. Nyithindo mane kanyo go chore uru mipira nyalo gwere kacha mago bundi. Chore uru gichien matin joma tindo. Aya. Alili ngeka ne? Sawa. Malo malo. Ngeka ngeka chap chap malo malo chap time raj. Mano wendi luo. Engineer los nalili microphone maber. Suaga icha kicha. Suaga icha kicha. Malo malo joluo malo. Icha kanyana joluo malo. Malo malo joluo malo. malo lakiting'na badi malo. Ijoka nam jaluo malo. Aparo manene kaneni kelo uru. Haya, mtangazaji kuja. Ung'ada kapok adhi thuond luo. Mpira ni chak inene kaendi inene gi dholuo, iwache gi dholuo, inene gi dholuo sama wachake ni. Adwa nyisi ni tim mar Kisumu kaachiel gi tim mar Siaya aneno ka mpira oket kacha maber kabisa. Tujue timu ya Kisumu ni gani na timu ya Siaya ni gani. Timu ya Kisumu ni gani na timu ya Siaya ni gani? Agombo ni mondo ang'e ni tim mar Kisumu morwako nanga ma red ni koso? Black. Asante sana. Wasaneno tim mar Kisumu emorwako nanga marateng', eka tim mar Siaya orwako nanga makwar kamaendi. Nikech ilande gi dholuo, nanga makwar maremo remo, gateng', mano nyiso ni wan e dala kabisa. Ng'iya ng'iya mos king'iye kanyo mpira gore kacha. Mpira chakore kacha kwaneno ka jathung'o Thorio refari ma wan go ma waluongo ni jathung'o Thorio. Nie chuny pap kanyo wuoyi marabora kabisa. Mpira osechakore koko chakore sani endi. Mpira gore kacha kabisa. Neno ka mpira dhi kuno maber kabisa. Siaya, Siaya, Siaya. Siaya. Baba baba baba. Mpira wuok oko. Landnegi ni ma final. Ma Mae final. miluongo ni mpira mogo mogik. Mae mipira migo mogik final. Ma Siaya ni ka kaachiel kod Kisumu County. Siaya County gi Kisumu County. Eric Orota, Eric Orota. Tafadhali Eric Orota. Haya, twende kasi. Sama mpira dhi mbele ni ndio chunge kacha. Iluongo ni free kick kata agwicho manono. Ochake kacha goalkeeper Kisumu. Kisumu Koro City. Kisumu ma City. Aneno kacha kasi okete kucho mpira ni oko. Mpira chakore kacha mpira tek kabisa. Mpira dhi kucho. City, City, City. Siaya. Nyisi ni gini tek mpira tek mia kucho mia. Kete diere kacha, mpira dhi maber kacha. Mpira oket malo diere diere kucho. Kisumu, Kisumu, Kisumu. Aneno kokete malo, ringo matek kabisa. Koe gine kacha gimoro timore kacha kene ref wacho nang'o? Siemo malo. Aneno kanyo ka refa. Referee no siemo malo. Mheshimiwa Caleb Atoti, mano nera from Rongo Kamagambo. Mheshimiwa Caleb Atoti, please. Mano nera Kamagambo. Karibu sana. King'iyo. Kaka mpira no pang maber kabisa. Nyisi ni mpira dhi malo kacha cho ethung'e kucho. Aneno ka goalkeeper ng'iyo. Ong'iyo pango kucho ni iketo nang'o kucho. Aneno ka goalkeeper ng'iyo kucho. Tim mar Kisumu emorwako nanga marateng'. Eka tim mar Siaya County nigi nanga makwar kacha. Chochome kucho mpira kinango jaloga. Mpira kinago loga to kata be inyalo go head kucho. Mogo ogoyo kucho wuok oko. Mpira koko chakore tielo mokwongo kaendi. Nikech mpira morumo, tim ma nyaka sani namba 3 mong'ere en Homa Bay. Kiluwe gi tim ma namba 4 en Migori dala Gogina. Aneno ka mpira oket kucho maber kucho. Siaya ochake mayom kamacha. Aneno ka lum oyie mondo mpira oring kuome. Okete kucho. Neno kochake kucho Kisumu wacho ni mpira ni marwa. Pap migoye bende oyie. Kendo pabni endi pi ringo nyaka e bwoye ne joma pok ong'eyo. Wagombo ni mondo ing'e ni pi nitie maringo e bwoye kanyo kendo keyo pi mondo lum owinj maber. Aneno ka mpira dhi kucho Kisumu. Ong'eyo kucho. Go kucho. Go go go. Tamore goalkeeper omako. To mano mipira mok oloyo. Awinjo ni buo pi ka pi ringe. Ni buo pap ka pi ringe jowadwa ma wach malich manade. Mheshimiwa. Mheshimiwa Kwanyo Wood Kadem, Mheshimiwa Kwanyo from Migori. An ka gi joma aneno ka koni budho mit kama ratari. Otherwise mipira koi ka pek ka yako yawa. Jo Kisumo, Kisumo gi Siaya mago final no, laro number 1. Ka Migori osegocho gi Homa Bay. Mpira ni malo kacha, neno ka okete kucho ber kabisa. Chal gima mpira obedo handball kata omulo gi lwete. Mpira omulo gi lwete. Mpira ni malo e kor yamo kucho. Mpira iketo mayom kacha. Mpira dhi mwalo kacha, neno ka tim mar Kisumu defender okawo mpira kacha. Mpira odhi mang'eny kendo wuok oko. Imedo kwawo gi ng'uono ni we biro mbele koni. Joma biro e pap. Afadhali joma ne orwako lewni marobuore gi konywa uru mondo jogo odog chien. Security mawagi, yawu joma nie pap gi oa e pap Kik oko. mipira bed mamit ni maloyo. Joma orwako lewni marobuore gi. Tafadhali udhi adhiya gi piny kocha. Aya. Mheshimiwa Calvin Sochola. Calvin Sochola. Mano got Kachola. Joma nie pap, joma orwako lewni marobuore gi, yauru joma nie pap gi please. Mana kaka iwinjo no, tim mar Gor Mahia Kogalo, tim malich mokalo Gor Nyadhiambo, Gor osedonjo e boma ma Homa Bay ka. Wapi makofi ya Gor Mahia tafadhali, pamue ne Gor Mahia Kogalo. Tim mar Gor Mahia osedonjo Homa Bay ka, kendo oseyier jotugo ma kiny tugo gi tim mar Gor Mahia, mabiro goyo mipira ka mar tipo, ma bende biro loso nying maduong' ahinya miluongo ni Jaramogi Cup. Jaramogi Cup kiny nogo ka Gor Mahia Kogalo gi jotugo mane otugo ga gi joma tugo gibiro oseyier jotugo ma kiny tugo kodgi. Luo Union kiny nobed mapek mar hatari. Luo United kiny nobed malich ahinya kendo en mipira mathiring'inyi matamre gi nono. Ile mipira ambaye inakataa na bure. Matamre gi nono gi Kiswahili. Inakataa na bure. Kete maber kabisa. Aneno ka mpira ni kucho. Ng'e maber ni walande gi dholuo nikech ma en Luo kendo king'iyo iluongo ni piny Luo, piny onagi. Ineno kokete maber kabisa kucho. Ni kiny wanabed gi tim maber kabisa kanyo. Timbe moriw mosekwany players mabeyo kuom jotugo gi te maloso tim achiel mar Luo United. Okete maber Kisumu kacha, Kisumu, Kisumu City. Okete kucho, aneno kucho. Jatugo maber kabisa. Oseyudo thuolo mar donjo e tim ma kiny gocho gi Gor Mahia, ma bende jotugo mancho tugo maber ahinya Kenya ka, mokawo kombe maduong' ahinya e Kenya ka kiny ni ka. Kendo gisedonjo ka sani endi. Iluongo ni Giringo mos. Kogalo champion. Kogalo champion. Champions mage joma koro nyoka okombe malich ahinya. Kogalo kiny romo ka gi players nitie moseyier ka ma kiny tugo kodgi ka. Ber kabisa. Ber mar hatari. Ber mar hatari. Aneno ka mpira ni kacha. Ochome kucho. Haya. Mpira ochom kacha dhi e gol mar Siaya. Kaeto Aneno ka jo Kisumu kete. Sama mano timo. Mpira dhi kucho. Mpira wuok oko. Sama mano timore, jo Gor Mahia kaka champion gin bende kiny ginikelo kombe. Okombe manyocha giloyo cha. Kiny gikele pap ka mondo baba kiny oting' kaka patron margi. Gor Mahia kiny kelo kombe manyocha gikawo cha mondo baba kiny omul okombe no kaka patron mar Gor Mahia. Kiny nobed wach malich ahinya jodalawa kaka jokonagi. Kel mana wang'i kiny mondo ine gik malich ahinya ma kiny notimre ka endi kaachiel kichiko iti maber ahinya. Ma en mpira mineno nono, kendo kete maber kabisa. Ni kata ng'ama ni dala kocha bende nene nikech igole live channels magwa mantiere kaendi. Aneno ka mpira oket maber kucho Kisigino. Tim mar Siaya kaachiel gi Kisumu pok omulore kendo aneno ka tim mar Kisumu kete maber kacha, ochako kucho goalkeeper. Goalkeeper miyo kucho namba kocha. Mpira ni diere kaendi, mpira odhi mang'eny owuok oko. Aneno kidwa baye gi lwedo. Kik imakri ahinya, bed abeda mamor kik to wang'i tiyo. Mpira ni diere kucho, mpira ni malo kacha. Mpira odhi mang'eny kendo owuok oko. Ma e piny Luo ma yande warito. Odonjo e wang'e sani endi kendo king'iyo gik matimore e iye, nyisi ni onagi ni kamoro achiel. Aneno ka mpira chakore kacha chien kacha. Mpira ne en mar Jaluo, mpira ne marwa gacho keto kucho. Kendo juok Jaluo iluongo kabisa. Aneno ka mpira ni diere kacha. Tim mar Siaya. Siaya oketo diere kucho. Siaya, ha, Siaya ogolo malo kucho. Siaya, Siaya. Ehe, ehe, ng'iyo kucho. Brrr, alalo, alalo. Ehe, goalkeeper. Ah, mako kabisa. Atandi, Mheshimiwa Atandi biro Hey. gori piny. Mheshimiwa Atandi biro gori piny. Mpira gero diere kucho. Neno kochakore kucho. Neno ka mpira pod dhi malo Kisumu kucho. Chome Kisumu kacha, chome kacha. Mpira ni medo ridore kaka sadi. Kisumu osechake. Kisumu ng'iyo diere kucho. Kisumu golo malo. Kisumu. Aneno ka Kisumu kede kocha. Mpira diere kacha. Kisumu. Mpira dhi mang'eny owuok oko. MC Jende ke mfalme, MC Jende ke mfalme, karibu sana. Budho ni kore kochakore koka pek. Karibu sana. Kapok ibilo gimoro, to agocho ne jogo kelo ni gimoro. Haya. Mpira ni kata koth bi, kata timre nade, onge gima nyalo kethe. Nikech ng'e ni kokadho kaendi to taya nitie mamenye. Mpira dhi kucho, Siaya. Siaya ogolo mayom kucho, Siaya morwako lewni marokwerego, kelo malo, kata nanga makwar, remo remo. Oketo malo kucho, Siaya. Neno ka. Alili nyajo gino twere ma kata ot owang' gimoywago onge. Alilo twere. Mpira oket diere kacha. Ogeta sirikal wudo wila. Ochake kucho. Alilo twere. Kete. Okete Siaya. Siaya. Hehe. Kisumu wacho ni mpira kuma dhiye onge mpira marwa. Neno ka mpira chanjo kucha achiel ariyo adek mpira owuok oko. Ikwayo jotugo. Ikwayo jo maneno mpira tafadhali chori gi chien. Jomoko bende wacho ni wan wabiro neno. Cho, aneno ka mpira dhi kucho. Siaya. Mpira dhi mang'eny kendo wuok oko. Mpira ni mit kabisa. Ne wacho ni ma en yiero mokwongo mar kinde Migori gi Kisumu. Pok onge mpira moseriwogi mar county machal kama. Ka Homa Bay to mpira nyocha oseriwo gi Migori. Kendo iwacho ni mpira dhi kucho. Mpira ochako wuok mana kona. Chal gima gimoro timore e dho gol kacha. Chal gima gimoro timore e dho gol kacha. Neno ka jatugo no osechung' kacha, mpira ichako kendo kona machielo. Aneno ka jo Red Cross obedo piny maber kabisa, rito mana gima nyalo timore marach. Cho! Tim mar Siaya, mpira dhi kucho, mpira ni kucho. Mpira odhi mang'eny, kendo mpira owuok oko. Wadhi maber kabisa, aneno ka mpira ni malo kucho. Ka tim mar Siaya becho, obaye kucho kobiro e gol kocha, biro kucho goalkeeper okawe. Ni kucho, mi kucho yura nena. Okete kucho yura nena, mpira dhi kucho dho gol kocha Kisumu. Ole mang'eny kendo mpira owuok oko. Aneno ka en kona. Gima nyaka ubed kung'eyo ni wan live kendo akwa ni jok madonjo e pap. Weuru donjo e pap, gini ineno e pinje maoko. Wasunge mang'eny gochona kona nogaina waneni live kanyo e TV. Koro akwau ni joma donjo e pap owe bedo ei pap tafadhali. Chalane gimibedo ga e rieko nikech piny oselonyo, onego ibed kata gi bathe koni endi. Weuru nyono lum, joma nyono lum tafadhali. Aneno ka ng'ato okete kucho. Kisumu. Siaya. Pole sana. Neno ka gimoro timore kacha. Referee wacho ni gimoro timore. Gimoro timore, ng'ato hinyore e pap kacha. Chal gima ng'ato nindo e pap, iluongo jo Red Cross. Aya. Jo Red Cross team. En maber. Otumore mana kende to ochalo gima osechango mos mos, jatugo kinyre ahinya, en ochango ga piyo piyo. Aneno ka piny Luo opangore maber kabisa. Pek yako yawa. Dala mar Homa Bay, kendo king'iyo stadium no kigole live e TV mantiere pinje maoko, giwuoro ahinya kendo gimor kabisa. Mpira ni malo kucho Kisumu. Kisumu, Kisumu, Kisumu. Ai, mpira dhi kucho, gole maber kucho gi jotim mar Siaya. Mpira dhi maber kacha, Miami. Mpira mana nie lowo kacha, mpira dhi mayom kabisa nikech pap oyie. Mpira dhi mayom kucho. Siaya okete kacha. To mwalo kacha ayudo ka onge ng'ata ng'ata mantiere machalo ja Siaya. Kisumu ni kode. Ka ok wakawo nying moro amora mwatiwo kaendi, wanyisi ni magocho no endi. Wabiro miye nying malich ahinya. Aha. En gi nying malich ahinya kanyo mwadhi ng'isi kaka sa biro kaendi. Kisumu. Pira dhi kucho Kisumu. Kisumu, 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 Kisumu. Pira wuok kendo kono kona. Jodala wa oyuoro kendo gibiro e team, gibiro e Homa Bay. Kendo wanyisi ni bang' chiemo achiema, kisetieko chiemo, to yieni mondo iduog kendo ichak ibudhi. Sama mpira ni timore kama endi kiny wanabed gi mpira malich ahinya. Lak odhiambo kamano, kama team mar Kogalo kiny obedie. Kisumu cho! Goalkeeper gole oko kendo dhi kucho. Neno ka referee owacho ni gimoro timore chalo gima ochako wuok kona. Mpira owuok kona, mano kona. Mokwongo, mar ariyo, ne team mar Kisumu. Team mar Kisumu pok oyudo gimoro, ka team mar Siaya bende pok oloyo. Nitiere mich madongo mopangi ne team wagendi, sana sana mantie final. Aneno ka mpira ni malo kocho, goalkeeper chako gole kendo dhi kona. Goalkeeper. Goalkeeper no konya dundo. Ochikore ka kwach. Ochikore ka kwach king'iyo gino mos. Ochako chome e kona machielo. Mpira no kicho chom kocha. Kisumu odiyo gi matek kabisa. Mpira odhi mang'eny kendo ochako wuok oko. Kona. Kona mar ang'wen. Chalo gima mpira nitie gima odwaro. Aneno kichome kona mar abich. Ai. Siaya okawe mayom kabisa, okete kucho, ng'eno ming'a. Kawe malo kanyo, Siaya, team mar Siaya, Siaya County, omake to weje tugo. Neno kochamo. Omiye kad kanyo maratong'. Kendo aneno ka jathum othothori oluonge ni omera biane ka, biane ka luongi, biane ka. Chalo gima iluonge no biane. Aneno ka omiye yellow, omiye kad matongweno kanyo endi. Osemiye kad matongweno. Iwacho ni aneno ka mipira ma Siaya gi Kisumu dhi maber kabisa. To jo moko oro message ni ok oridore, pok oridore ahinya. Kaka mpira mokwongo noridore kabisa. Chalo gima kok odhi ridore ka ng'ato olimo gol madecho. Mpira ni malo. Cho mpira ni malo kucho, goalkeeper oduoke kucho, Kisumu gole. Referee owacho ni nitie gima otimore, ng'ato oreyo goalkeeper. Joma donje pap owe donje pap, joma donje pap please. Kik abi kanyo nagolo ng'ato, ung'eyo lwenja kaka chalo. Ang'o marach kabisa. En gima iwuoro ahinya ni rwako nanga marabuor kaka security. To in ema koro kikony gini. Joma orwako lep robuore ma security, yawnwa joma donje pap owe donje pap. Un ema koro uchako ketho gini endi. Loch Evans Oguto Uma. Wuod Migori. Aneno ka budho ber ka maratari. Mpira oserumo e tielo mokwongo. Aneno ka mpira orumo tielo mokwongo. Kendo wabiro kawo thuolo matin mondo achak aduok gini malo. Jathum Deno Tingisa ni kanye? Ere Deno Tingisa no? Deno Tingisa ni kanye onjie matin sama jogi ikore. Jathum Deno Tingisa. Wan ka gi jothumbe mopogore opogore. Tawacho ni thoth jothumbe te dhi gocho Homa Bay. Homa Bay ae. Kacha ma jothumbe te dhi goche. Koro kata ka ok igocho ka, kik ibed gi wasiwasi. Thum koka dhi gore kacha maratari wuod Ugenya. Banjo ni kacha mapek. E, koka idhi goye kacha ma yako yawa. Kijana gane ng'ane cha ere mwaluongo to. Chalo ni gimigane gina ng'e nyithindo gin gi talent moro ka ok adwa ni mondo olal. 2044 kabedo president abiro kawogi gibiro bere were State House. Temane ginene cha rapping maru cha. Baba winje. Awinjo ka un gi talent maber ahinya. Chap chap time rach. Aya chap chap gowuone rapping maru cha. Kawuono waduogo ka Vic Iluongo ni ng'a? Iluongo ni ng'a? Wadwaro pako Boy ng'a? Nyawang'aya. Odiso lady. Hey! Miya mondo wadhi. Keti, keti, kanyo. Aya twende. Apakwanga kosa we. Apakwanga kosa we. Apakwanga kosa we. Duoko ema rito. Apakwanga kosa we. Apakwanga kosa we. Apakwanga kosa we. Duoko nino ema rito. Kidogo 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 kidogo. Jo DNP kidogo. Jo DNP ni kanye? Wadwa ni mondo donge piny ka. Gidiede chuny e pap ka. Jo DNP obi e pap kama lum nitie ni. Kae ma koro idwa nyiere joma nigi nyawo matiegi ok otegno. Jo DNP please, tunaomba muingie hapa. Security goluru jogi ndi kaendi mondo jo DNP owuoth ka. Golu jogi ka mondo jo DNP obi kanyo e lum Kama kanyo. lam nitie ni te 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 te. Jo DNP sama mano timore kijana chap chap. Gane gane chap chap. Refa dwa chako mpira. Mambo gi Solo Entertainment. Kawuono waduogo ka Vic Mas Dola. Wadwaro pako Nyawang'aya. Odiso lady. Hey! Miya mondo wadhi. Keti, keti, kanyo. Hey! Apakwanga kosa we. Apakwanga kosa we. Apakwanga kosa we. Duoko nino ema rito. Apakwanga kosa we. Apakwanga kosa we. Apakwanga kosa we. Duoko nino ema rito. Haya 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 jathum. Jathum idwa land mipira mipira dhi mbele. Jo DNP ka oikre, jo DNP. E tim aneno ka tim mar Siaya obedo kata kidi gi free kick kata gwecho manono. E mpira ochakore tielo mar ariyo kacha. E mpira ochakore tielo mar ariyo kacha. Siaya okete malo kucho. E mpira dhi maber koro sani. E ma tielo machielo ma mpira koro rumo go sani koro nyaka yud jaloch. E wacho ni sani koro nyaka yud jaloch makawo okombe. E nyaka yud jaloch sani koro makawo okombe. Kumbuka ni kitugo maber bende nitie joma neni kaendi mikwanyi iloso tim machielo mar Luo United. E, omiyo kik igwe wadu ahinya. Aneno ka mpira ni kor yamo kucho Kisumu. Kisumu, Kisumu. Kisumu kede kocha kucho Siaya. E, tim mar Siaya. Tim mar Siaya osekawe kocha to mpira odhi mang'eny kendo owuok oko. E, nyaka tielo mar ariyo ni onge tim moro amora moselowo wadgi. Pira pod en nono kuom nono. E, tim mar Kisumu kete maber kacha. Ong'iyo kucho noming'a. Omiyo owadgi chako miyo nyamin-gi kacha Ochieng'. Omiyo Uma. Opiyo. Opiyo kawe kucho maber kabisa. Ouma. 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 Ong'ade kocha. Siaya. Siaya. Noka tim ma Siaya. Bende dhi maber kucho. Kisumu. City. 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 Tim ma Siaya okawe kucho maber kabisa. Aneno ka jatugo moro onindo piny. Jathungo Thothorio wacho ni mpira no dhi mwalo e dala mar Siaya. Mpira ochakore kacha maber kabisa. Mpira diere kacha. Mpira ni kucho. Ng'e ni nyaka yud jaloch koro sama otimo niendi. Ng'ama loyo gini koro ema nyaka ng'i sani. Aneno ka tim mar Kisumu osemake kocha. Odhi mang'eny kendo owuok oko. Mpira dhi e dala mar Siaya. Mpira dhi e dala mar Siaya. Wakwayo ball boys piyo piyo. Mpira oba kacha maber. Mpira gol malo. Mpira biro kucho gole mang'eny kendo mpira owuok kona. Aya. Mpira owuok kona. Mipira owuok oko. Aparo ni weche wadhigo maber ka nyaka ne wachaki. Kendo kisungu masewacho ka osemiya namba. Kuom tich maber masetiyo nyaka nachaki e kocha mabiro ka kuom kisungu masewacho. Omiyo jotelo gi omiya namba ni atimo maber e tijni kuom wacho kisungu. Go! Koso nang'o? Ah! Ah, ah, ah. Ochacho wang' kamano. Ochacho ga wang'. Nene ka gima ogore, ka gima odonjo. Kare ok odonjo. Jalendo jogi wacho ka jomoko penjo, Josia penjo niya, nang'o miyo ochacho mana wang' kodok koni to Ai jalendo. Jalendo ing'e ni wan gi governors ka mag county wa te. Ing'e ni county marwa ma Migori gi ma Homa Bay mipichgi noserumo. Aneno ka mpira dhi kucho dala Kisumu. Wan ema Kisumu gi Siaya. Siaya okawe kucho kete malo kucho. Mpira dhi kucho. Aneno ka tim mar Kisumu kete maber kucho. Aha. Aneno kokete diere kucho. Chal gima ng'ato dhi wuok kucho. Defender otamore ni ok inyal kadho kaendi. Penjo nyalo bedo mang'eny malo duoko. Kaluwore gi piche mogo, mpira mogore mokwongo. Ne jomoko wacho ni macha ni bet otegno ahinya. Aneno ka mpira ni gore kwendi. To ne jomoko duoko ni ing'e ni macha wabingwa ma Kenya. Aneno ka mpira gore kucho. Kisumu kete malo kucho. Ing'e nolwar kuom ng'a. Aneno kikawe kucho. Tim mar Siaya. Tim mar Siaya. Make kucho go mang'eny kendo mpira dhi kucho. Mpira pod gore kuno, mpira owuok oko. Mpira ni tek kabisa nikech mpira ni onge ng'ama osemulo wadgi. Mpira pod en nono nono. Second half mar mpira ni endi kata Ting'e ni en final. En final. Ma po nono ni mipira ni ok owuok ni ng'ato onge jaloch. To dhi ketowa ka ni nyaka goye dakika mathoth. Kuom mano nyaka koro gitim motegno mondo ng'ato olo. Mondo Kisumu. Kisumu. Aneno ka mpira no tek kabisa kucho. Tim mar Siaya wacho ni ok nyal donjo ka mayom kabisa. Ok nyal donjo ka mayom kabisa. Aneno ka defender mar Kisumu kete ma wich kacha. Mpira gore mayom kacha miya mi. Ket kucha ket ndi. Okete kucho. Kete kucho. Mpira dhi kucho, mpira wuok oko. Mana kaka nalando jalendo kaka nawacho ni jotugo te matugo ang' nami mich mamara kaka napuodhonu. Ok awacho jo Migori wa kende, dhoudi mamoko gi te nikech wan jo Luo abiro miyogi mich. Mano mowuok kuoma. Apa ni jendeke ma aoro pesa osekelona pesa, otherwise tugu motegno jotugo. Erokamano. Wamedo mana paro ni kapok idonjo ka sani endi, ni king'iyo ewi stadium malo kaendi, tibiro neno nying malich ahinya mabiro bedo e buk mar 10 nyaka chieng' moro, chieng' moro. Ni moluor ahinya, Honorable Raila Amolo Odinga, ma bende obedo piny kaendi, kaneno mpira kaendi mos. Mabe ok wang'e gimomiyo ni chapni. To baba obedo piny neno mpira. Kisumu, tim mar Siaya. Siaya! Siaya! La, la, la. To nyathino go mipira malich kama nang'o yawa, gini mwagomne gir wade osiepeni. Okele ich wang'. Aneno ka mipira ni wagoyo kaka jokonagi manie achiel. Mpira no limo dho Ok inyal chunye. go mipira matek kamano ne jagol. Mpira no limo dho chunye. Nyathino wabiro gole pap Ochako oko. kawe Siaya, okinjo go goalkeeper gone Siaya. Ochako miyo Siaya. Aneno ka iki kucho go kucho, mpira dhi kucho. Mpira pote kucho. Ayo gole kucho. Mpira ni ng'we yamo. Aneno ka mpira ni tek kabisa. Gimoro amora nyalo timore sani endi. Nikech ilaro gimoro, gimoro amora nyalo timore. Jalendo mipira ne wawacho ni wagoye kaka oganda Luo. Omiyo kigone wadu mipira, kik igone jagol mipira matek kimo ma nyathino ogoye mipira no. Nikech waduto te gi wan joluo. Kigo kamano wabiro goli oko. Aneno ka Kisumu okete kacha maber kabisa. Ging'iyo na ming'a kucho. Kisumu en e tim morwako nanga marateng' ni endi. Kama City nitiere. Wadwa nyisi ni Kisumu City. Mipira owuok oko kendo ja mipira machon ema game. Ma be ja mipira machon ne gocho ne Barcelona. Nogo handball Barcelona. An achako marach rach, achako mana ka an ball boy ne jo Chelsea e piny mar England. Adak Swansea tanindo Tottenham. Ok omona bedo dhano, omiyo ing'uono Nyasaye duong'. Jomoko bende wacho ni kindego ne chuo mana rech. Iriambo. Lupo e Mago joma England. ketho nyinga. Aneno ka nitie gwecho kucho. En second Mpira half. rieko riambo kucho, mpira dhi mang'eny kendo wuok oko. Joma ne wacho na lupogo, mago joma ok ber koda. Alupo matin got Kachola To gamiuru. Eh. Kae to awuok kanto adhi London. To joma ango nyinga. Otherwise mipira dhi mbele. Mipira Eh, wuok waneno ka oko. mpira dhi mbele kacha. Eh, ochake chien kaendi, mpira ichako mayom kucho. Mpira ni tek machalo gima ang' jo referees jothungo thothorio biro wacho ni kotek to biro dhi e penalty direct. Sa kia ni gibiro wache nang'o? Nikech kaluwore gi sa to bende luoro onge ahinya nikech king'iyo chenro mataya be nitie go kaendi onge luoro kabisa kata matin. Mpira ni mar kor yamo. Aha. Neno ka jathungo thothorio wacho ni gimoro otimore kacha. Pod aparonu ni Homa Bay ai ema budho dhi twere. Eh. Wan gi jothumbe e iye ka mosedonjo ka. Jangolo marahuma Prince Inda, Jangolo marahuma Emma Jalamo, pamoja na Jangolo marahuma Onyi Papa J, Jangolo marahuma Tommy Sifa, Jangolo marahuma Grace Nyakindu, wan ka gi Nyakusa, mago jongolo madongo dongo te. Kuom jongolo te mawuok Homa Bay County, Migori County, Siaya County, Kisumu County, wadhi go thum kacha. Homa Bay ai. Siaya. Siaya. Mpira dhi mana mbele, refa wacho ni gima otimore, mpira dhi mana mbele. Mpira dhi mang'eny kendo wuok oko. Pius Omudho meneja. Haya, bas mipira iri ibayo. Oh, gina koko. Ana wene ba eh. Amedo mana paro ni pare ni machiegni ni endi. Eka nyocha wan gi ng'wech mar ahiri. Ma nyocha otimore e dala mar Roma kacha. En mana ni en mana ni gima notimore ne joka nodwa kawo gigewa. Lakini juokwa mar mpira ni endi to marwa. Nje wamage piny mangima. Jaluo ng'ama lich ahinya. Aneno ka tim mar Siaya kucho. Tim mar Siaya okawe kucho matek matek. Mpira ni koro medo ridore kabisa. Mpira odhi mang'eny kendo wuok oko. Mpira odhi mang'eny kendo wuok oko. Omiyo chenro makare, aneno ka nyisowa kaka Homa Bay kelo ler makende. Aneno ka mpira dhi kucho maber kabisa kucho. Tim mar Kisumu, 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 okete maber kucho. Aneno ka tim mar Siaya mpira ni tek kabisa. Nyaka bed ni jogi nitie kaka ginyalo bedo ni gichare gi yo moro. Goalkeeper okawo mpira kucho. Mpira dhi maber kabisa tim mar Kisumu. Okete malo, mpira ni malo kucho, mpira ni malo kucho, mpira ni malo kucho. Gole mang'eny kendo wuok oko. Aneno ka referee wacho nitie gimoro matimore. Kacha ni timo, kacha ni timo. Mana kaka wamedo wacho ni kiny tim maduong' mar Gor Mahia Kogalo, Gor Nyadhiambo, Gor Wuod Ogalo kiny ni ka, kendo kiny gisedonjo ka, jotugo osedonjo ka, to kiny gitugo ka, nitie players moseyier ma kiny romo gi Gor Mahia e pap ka. Mipira kiny nober kama otimo nduoko. Iluongo ni Luo United. Kiny nogore kama lich mar atari. Jaramogi Oginga Odinga Cup. Kiny nobed malich ahinya. Man be kiny nachuo kom ka. Kabiro wuok ka by godhiambo kadhi e piny mar Italy gi ndege ma saa 3 otieno kawuok e pap ka. Otherwise, kiny nawe ukwe enjoy ka nalawo ndege. Biro wuok. Haya, haya, mano iluongo ni Ogina Koko. Owacho ni kiny nowuok kolawo ndege. Kalawo ndege Kabunde. Wan gi ndege malo kaendi. Ma bende kik chandi ahinya ni dialo deko. Nikech en tudruok makare mosebedo. Pap mar Kabunde kacha. Alich ahinya. Nitie tudruok makare ma gavana marwa oseketo. Ma chandruok mar dhi Nairobi to ok en gimisayo. Mpira gore kacha dala ma Kisumu, Kisumu City. Aneno ka tim mar Kisumu City chalo gima koro manyo ahinya ni mondo oket kucho. Oketo malo kucho, mpira ni tek kabisa. Mpira dhi kucho, tim mar Siaya wacho ni onge. Onge Kisumu City okawe maber kabisa kucho. Mpira gore kacha omule lwete. Mipira no pod nil nil. Pok ng'ato loyo. To koro wachiegni, ochiegni rumo be. Ochalo gima ochiegni rumo to luoro bende ne onge. Nikech ing'eyo ni nitiere kaka jomoko chung' me pol mar stima ni en mana gima more. Aneno ka Siaya, Siaya. Ng'ato nego wadgi. Siaya. Tim mar Siaya, Siaya. Olimo goalkeeper, mpira odhi kucho wuok oko. Gina chalo gima ng'ato Chalo gima Ng'ato- timbe ariyogi ng'ato Eh. ng'ato nitie mobedo e kom ma ok ber. Nitie ng'ama obedo e kom ma ok ber. Odiyore e kom ahinya. Ochalo Adwa- mana mheshimiwa Christine Ombaka. Obedo abeda mombekni Apani e kom. ema nyaka bed ni nitie kaka otwe gimoro e kom ka. Urido urido Otherwise dendu e kom. wabiro keto ji te ochung' malo mondo wang'e ng'ama obedo marach e kom. Udiyoru e kom ahinya. Timbegi odagi loyo. Gavana ma Kisumu. Echo Tafadhali. chake kucho. Gavana ma Siaya. Ochake kucho. Wadwa ni mondo wang'e gima timore. Mipira ochung' odagi lore. Koro dware mondo ji ochung' ane kom wang'e ane ng'ama obedo e gimoro. Mpira dhi mwalo kocha. Neno kochake kacha Kisumu, chake kacha ng'wech ng'wech. Soro Ben Suda, Opugi Nyasungu, bende aneno ka pamo lwete kanyo. Ni kata obedo ni Homa Bay ok ka obedo namba maber to omor go maratari. Neno ka mpira ni kor yamo kucho. Kisumu. To Siaya okawe kucho maber kabisa. Kisumu chako mule kacha gi wich. Okete kacha maber gi tielo kucho Kisumu. Kisumu! Ay, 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 ay. Gilimo golno matek kabisa. Mipira no kadho kanyo. Kagima odwa loyo. Jomoko wacho ni mpira chalo gima neno gi wang'e. Ni ok odwa loyo e gondno. King'iyo nitiere sub kaendi. Refari wacho ni nitiere lokruok makende monego tim. Wan ka gi mheshimiwa, ing'e ni wan ka gi gavana ma okalo, gavana ma chon, gavana Rasanga Nyakwara Motho. Ok ang'e ni koso in mibede gimoro emomiyo mipira odag otwere. Ogonyo mipira. Mpira chakore kacha maber kabisa. Neno ka Siaya. Mpira iketo piny, kendo ref wacho nang'o matimore. Sama mano timore no, king'iyo mpangilio man kaendi nyisi ni security nitie ka moromo kabisa. Kendo nyisi ni arita mar stadium kata e chenro matimore gi te ber kabisa. Onge kama koko manyalo bedo maketho kwe mochan mar joluo, nikech wa joluo wa jonyadhi ok wanyal yie ni girwa kaka jaluo wanyalo ketho. Joluo gi awinjo ni ging'eny manitie nyaka moko Uganda, lakini wa jonyadhi. Kisu Siaya. Siaya ogole kendo wuok oko. Obaye. Ibaye kucho gi lwedo. Chalo gima lokruok itimo kacha makende. Jaluo en ng'ama nyalo ng'isi ni bende ok ochuna. Adak makati onge. Aneno ka mpira iba kacha. Oketo diere kacha. Okete mwalo kacha Kisumu. Kisumu to Siaya ogole maber kabisa namba 5. Namba 5 mar Siaya owacho ni onge kalo kanyo. Okawe kacha Odiwuor. Odiwuor piyo. Opiyo Odiwuor. Odiwuor. Odiwuor kucho. Odiwuor. Ng'eno ming'a. Keto kucho. Odiwuor. Keto diere kacha. Keto diere kacha. Ng'eno ming'a. Keto diere kucho. Pero tamore kucho. Kisumu wacho ni wakawe kucho mayom. Odiwuor chako kawe. Golo chien kaendi. Tim mar Siaya ni tek kabisa. Ginenore. Kendo gichiwo mpira maber kabisa. Chwo golo malo. Mpira ni kucho golkipa okawo mara. Dhi adhi ai agoye kucho. Mano iluongo na gwecho manono. Switch en malo yura nena. Iluongo ni simeji simi. Chokete kucho. Aneno ka mpira ni endi otek rame. Mipira ni nyalo bedo motwo kabisa. Minyalo goye dakika 200 kaka some. Ing'eno tek ta. Onyalo gore dakika 200. Ogina dholuo maber wacho no tek ta koso tek ti. Ma tek tweta. Tek tweta. Kisumu. Iyienge kucho mayom kabisa. Pap oyie. Pap muol. Mpira ringo bewi pap. Mos. Mola mola. Mpira mol mos. Mpira mol mos. Mpira ni malo kucho. Mpira oyie ringe lum. Na ng'isi maber ni mpira ng'e ni paw ni ndi nitie ka pi oringe bwoye piny ka. Ma sama oyawgi to gichirre achira bende. Lum yudo chiembe maonge gimoro ma ubagusi. Dala ka opangne gimoro amora yudo chiembe maber. Mpira dhi maber kucho Kisumu. Kisumu kendo Kisumu loko gocho. Okendo diere kucho. Aneno ka mpira dhi kucho. Golkipa wacho ni machiemba wena weya. Odiwuor Odongo. Budho ni pek maratari matamre gi nono. Yai imekatana bure. Aparo ni joge nigi paro moro mondo mokne gi taya. Gari cha mache moting'o kombe. Mpira ni malo kucho. Mpira ni malo ewi yamo kucho. Haya. Mpira odhi kucho kendo golkipa okawo. Mipira ni tek. Mpira ni tek. Chuno ni wang' nyaka ta liel. Pero kawe kanyo gi Kisumu. Kisumu, Kisumu. Kisumu City, Kisumu. Golo buoye kucho. Ong'ade kucho golo nyaka e buoye tubulu. Chako ng'ado kucho. En wach malich ahinya. Aneno ka Mudomo mpira dhi baki. mwalo kocha. Mudomo baki mipira ni tek koro wang'ada ne rieko. Nikech aneno ka dakika rumo kapok mipira olore. Ma gima ok nyal timore diere manago mipira. Mpira odhi kacha kendo jathum othothori owacho ni gimoro otimore. Ma gima ok ne nyal timore diere manago mipira. Ni gocho iye ochok. Diere managocho ne Swansea FC ma koro Chelsea ong'iewa 23 trillion. Piny ne lich ka joluo lemo na e pap mar England. Ai, mara mipira nago yawa. Ogola kanyo tera bedo minister mar weche wrestling. Andiko John Cena tich gi Undertaker. Mago be adagi lando. Adhi ago Bruce Lee. Kawe kucho kucho. Ago Bruce Lee gi Shaolin. Ai. Mpira orumo. Mipira ni koro nyaka Jodala wuoye. wanyiso ni mpira orumo. Chal gima idhi ng'ad rieko piyo piyo. Ka ok okethe sa. Wakwayo ni idhi ng'ad rieko Kik piyo ng'ato piyo. tem donjo ei pap. Kik idonj ei pap. Jodala wa gini ineno gi pinje maoko. Kendo ng'e ni in kaka jaluo ng'ama chalo msungu. Jaluo en ng'ama odak achana ma ok nyal yie ni mondo otim gima kuodo wich. Kendo gima ber berni ma ka berni kaka berni niendi to ok iyiega mondo mi gima rach chak timre iye. Aneno ka ote donjona ka, ote ne donjona ka gi osiepewa mopogore opogore. Gavana mara ma Migori, Dr. George Ochilo Mbogo Wuod Ayako owacho ni kaluwore gi tich masetiyo ka gi kisungu masewacho, ibiro miya okombe Migori kuom kisungu mase. Aya, mit aduwa. Mayo gina koko mowinjo. Kendo wamedo paro ni niang' budho lich kucho gina koko biro bedo gi teko mang'eny. Otieno koeka lich, Homa Bay ae, kama Omiyo jothumbe wa te dhi rade. Ng'ato ka ng'ato biro nwang'o thuolo mar go thum. Wan gi jothumbe kacha mana asekwanonu nigi thoth. Wan gi Prince Indah, wan kacha gi Emma Jalamo, to wan kacha ga Tommy Sifa, wan go nyi Papa J, Grace Nyakindu, Othicho, Nyakusa, Prince Julie Nika, wan ka gi jothumbe mathoth kabisa. Kuom mano, bed abeda gi dembruok. Kacha ma koro miel chalo lo. Aneno ka jo Migori osedonjo maber kabisa. Kendo gin dala ka machalo lo. Ka jo Siaya bende oseyuoro. Eka dalawa ma Kisumu City bende chalo soil kaendi. Eka jodala ma Homa Bay County koro iluongo ni wuon pacho. Ama gik moko koro ne mole mayom kabisa. Yawuoyi obedo mos garita motegno ni dala kaendi onge koko. Omiyo kwe kende ema wan go kaendi. Kale Aneno ka Collins, Kale Collins wuod Mwalimu jende kedwari. Aya. Aneno ka chenro makare osetimore, chalo gima nitie gima refs gowa. Waneno ka mpira dhiye e penalt. Aneno ka mpira Aya, dhiye. aya, aya kidogo to jalendo wadwa. Wakwayo ni wadwa miyo thuolo makende, idwa lor flag. Idwa lor flag koro kuom mano dakika matin kabisa ji biro a malo sama iloro flag. Nyithindo go ayuru kanyo te. Omok taya, omok taya, jamok taya, ng'ama nyalo moko taya omok taya. Wadwa loro flag. Ji oa malo duto te, waloro flag. Niombe maafisa mnaohusika wa usalama mufike moja kwa moja kwa mlingoti tayari kushusha bendera. Maafisa husika kutoka Inspectorate ya Homa Bay, tafadhali. Wageni wameshasimama, moja kwa moja muelekee kwa mlingoti kushusha bendera. Homa Bay County Inspectorate, ninaomba muelekee moja kwa moja kwa mlingoti kushukisha bendera. Ere, ere gi magimiya report ni loro bandera. Joma loro ere. County Inspectorate, kindly. Na ninaomba ikiwa kuna maafisa wa skauti vile vile mnaweza kufanya shughuli hiyo. Wako wapi tafadhali? Muwacho kama beni idwa loro bendera. Ninaomba tuketi kwanza, wakiwa tayari tutaeleza. Samahani. Niombe tuketi Poleni kwanza. sana, poleni sana. Niombe tuketi kwanza. Poleni sana. Ere ng'ama biro ira kacha. Mondo deal kodi kaka koro nyalo. Tungoje tucheze penalty. Aneno kichomo kacha. Ka tim mar Kisumu chako. Kisumu. Goal! Ok awinjo ka jo Kisumu go jawo girgino kabisa, but gino osedonjo. Pira osedonjo. Haya. Ma koro iluongo ni achoma. Ma iluongo ni koro wawache ni achoma. Ma iluongo ni mipich achoma. Tielo 12. Tielo 12. Mipira aina ni an ema namako. An namake maling' kod ndi. Otherwise sani nasewe weche mipira. Wawa joma tindo. Aneno ka tim mar Siaya bende dhi kacha dhi gweyo mpich achoma mar tielo 12. Ogena achoma ni endi ok en gima gwega yot. Inyalo po ka mpira obukore aboka. Mipira ok dwari. To gilo alagi te. Mobukore ok twenya twenya malo ma bipenjri ni ang'o timore. Wan ka nomiwa mipich achoma ka wan gi Drogba. Ka goche Chelsea ema nakier. Mane mipira kama loyo. Waneno ka tim mar Siaya bende ochung' kacha. Jatugo machielo mar tim mar Siaya. Haya. Echo. Echo. Mpira wuok oko. Apenji mano jakanye. Apenji. Gima koko wacho. Mano jakanye mogo mipira oko ni. Timore ga. Aya, waloro bendera koro. Waneno ka joko oseikore, ji duto a malo. Osemiya thuolo kacha ni koro ilore. Tutaomba tusimame. Ji duto a malo, osemiya report ni lore. Asante Ogina. Kamano ahinya, erokamano ahinya. Aya, wadhi mbele kucha gi mipira dhi mbele gagoya. Ogina nang'isi ni mpira nyalo twenyo thur. Koro ineno ka kijana cha ogoye oko. Kendo mpira no twenyo ne twenyo thur ok kata nohero. Ipo apaka mpira olokore kodi en otwenyo. Ng'e ni koro nyaka sama weni endi, tim mar Kisumu oseyudo gol achiel, ka tim mar Siaya osewito achiel. Kama intiere miwinjo gini endi, watemo ranyisi ni wan achiel achiel. Raila Amolo Odinga. Stadium maduong' ahinya mar Raila Amolo. King'iye mos kanyo kamoro amora ma intiere, ma pap ma nyaka ne piny chakre. Loyo gol kendo kanyo. Kisumu oseyudo gol mar ariyo. Penalty mar ariyo mar Kisumu. Gin pok giwito kata achiel. Tunaomba wanaoisimamia taa ya stadium wawashe mataa. Aneno ka johera mag adhula kamoting'o atula Filipo Sinde gini giwacho ni waneno gino maber ahinya wan kaka team Cheers wang'iye maber ahinya kendo giwacho ni budho pek gotieno e team Cheers kocha. Aneno ka team mar Siaya jatugo mar ariyo mar Siaya dhi go penalty kacha. Ng'i ane mos king'iyo keto wang'i. Goal! Giseyudo. Siaya bende oyudo gol machielo kanyo kendo lowo maber kabisa jatugo no. Aneno ka ber ahinya. Aneno ka yawuot Homa Bay. Yawuot Karachuonyo dhano biro te. Dhano donjo ka godhiambo. Kendo an gadier ni jotendewa tich tiyore maber kabisa e Homa Bay kaendi sani. Aya, aneno ka jatugo machielo ma Kisumu oting'o mpira e lwete. Achiel achiel kata king'iye simbi. King'iye simbi kanyo inyalo neno jatugo ma Kisumu ka bende okawo thuolo makende oting'o mpira odhi keto kata ka igweyo. Aneno ka team security oketo mpangilio makare kendo onge koko. Mpira mar adek midhigo penalty mar Kisumu. Goal! Aneno ka Kisumu lemo. Kisumu lemo. Kisumu lemo. King'isa ni Josiaya ogo chonggi piny gi chunygi. To gigo chonggi ka inyalo neno gi aching'. Gin agina joma ogo chonggi gi chunygi ma iye ka gilemo ni ka ng'ato witie dala mar Kisumu. Waneno ka timbe mosegochogo nitie players mosekaw kanyo ma kiny nolos team achiel mar Luo United marado gi Gor Mahia mabe osedonjo ka sani. Aneno ka jagwicho idhi go mpira kacha. Mpira igo kacha. Team mar Siaya. Mipira ni koro timo duoko. Igo mpira kacha. Oh! Wo lo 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 lo. Akoro nyalie. Goalkeeper mako. Professor koro nyalie. Goalkeeper ma Kisumu yawa. Yawa kawuono ni. Lakini moko timore moko mok serious adier moko lit. Lit. Ai yawa. Ing'eni gocho to wagocho ndi. Hakuna. Wawera Gocho to kuna. wagocho ndi. Hey, baby. Piny ber na yae. Kings of Aloma Kingston. Ogina kachumbari kon fan pan. Ochilo wuda yako chielo wiyo Okay. ke all pan pan. Migori County kambum boom. Gladys Wanga all fan pan. Bali da baba. Alibidi. Koko Entertainment bori bori ba. Ma kori were madho China ma ok nyalre yao. Apenyi ma mipira mane tek lore mana moyuma kama. Ogina ndiko. Wawera kuna, hakuna. Hakuna, wawera kuna. Hey, baby. Follow me, I'll follow you. Oma mipira ya jowadwa. Mipiche moko tek. Mipiche moko Asante tek. sana warembo na Governor Gladys, warembo wa governor. Aneno ka tielo machielo mar Kisumu. Utumba ule goli. Goal! Oloyo ka goalkeeper ochung' achung'a ma kata ndekni. Kisumu kawo gini. Aneno ka Kisumu kawo gini. We wawinj golo sama okawe kamano ka nitie mpangilio. Fungua njia hapo chini. Endelea DJ. Endelea. Sote kwa pamoja tunaelekea Homa Bay High School. Twende, twende, twende DJ, twende. Amilo gesa gesa. Denge miel matin amilo nyaka nyocha go ng'ato edi. Amilo deg miel matin. Igeso miel matin kaka nyaka nyocha go ng'ato edi. Kawuono waromo Homa Bay ai. Homa Bay ai ma ji rome koro. Waromo Homa Bay ai. Aya joma ginegi joma dhirore. Waromo Homa Bay ai kama jothumbe dhi goye thum kacha kacha ma koro jotendwa gi te dhi budhe. Budho mit mar atari. Aya, wuoth te ochomo Homa Bay High School. Kiny gokinyi wachako gi piem yiedhi Homa Bay High School. e dho nam. Kiny gokinyi wachako gi piem yiedhi e dho nam. Wadhi Homa Bay High School for the gala night. Oduor. Haya, sote kwa pamoja tunaelekea Homa Bay High School. Sote kwa pamoja tunaelekea Homa Bay High School. Twende, twende, twende DJ, twende. Amilo gesa gesa. Denge miel matin amilo nyaka nyocha go ng'ato edi. Amilo deg miel matin. Igeso miel matin kaka nyaka nyocha go ng'ato edi. Kawuono waromo Homa Bay ai. Homa Bay ai ma ji rome koro. Waromo Homa Bay ai. Aya joma ginegi joma dhirore. Waromo Homa Bay ai kama jothumbe dhi goye thum kacha kacha ma koro jotendwa gi te dhi budhe. Budho mit mar atari. Haya, wuoth te ochomo Homa Bay High School. Kiny gokinyi wachako gi piem yiedhi Homa Bay High School. e dho nam. Kiny gokinyi wachako gi piem yiedhi e dho nam. Wadhi Homa Bay High School for the gala night. Oduor. Haya, sote kwa pamoja tunaelekea Homa Bay High School. Yes.